Tarik 16 dwe mar ochiko higa mar 2024 kamoro moro ma intiere ni chieng' wuok tich ma kawuono warwakni machiegni e chenro mar kaka wanene ine wang' saa. Waikuni weche mathoth ndi nyakwar Mgajwang', weche mag siasa, dongruok mar oganda, nikech ung'eyo ni piny luo wacho ni mbaka ema gero piny. Kaka pile mabute e twagni endi en an Victor Tieno Maka jowapani twak biro ni achiel kachiel Ramogi FM gi Ramogi TV ka giethoro ni monda kaw thuolo makende mar rwako i kaka janeno kendo jawinjo marwa ni bed machiegni kod nyakalondo mari kata ibed machiegni kod television mari mondo mi chenro makawuono ni kik bai. Yie monda kaw thuolo bende machielo mar rwako jowetena ma bende wabro gogo mbaka okinyi makawuono ka en mbaka magero ngimani, mbaka mabende mineno gik moko mopogore mane omiyo waluonge ni kaka wanene. Yie monda chagi bada makoni iluonge ni governor monge portfolio, governor Ogweno Frederick Oyaore nyavyo Oyengo Misambi longo kabisa kel kamarami kel kamarami turgi ur tsunami bati mungi wach no maber wach kel kamarami no kaka no gwenyore kanyo gi George Bati ka ko chiedo kanyo tambo iro kamba ya bayo yo kel kamarami kono kaka no pogwa romo kel kamarami bika iro kamano yes mose ne jowinjo kendo joneno ero kamano nyavyo je amos ni kwara Mgajwang' kamoro moro magichiewe okinyi makawuono kaka pile. Victor wacho ni oken kayiem nono. Weche timore mathoth. Weche timore mathoth, weche gwenge uchiwo gi weche makagi ka weche mabeyo to gi maricho. Kaka ing'eyo ni mago gik ma waromo godo e piny ka Nyasaye nosechweyo dhano. Koro miyo amoso mana nyikora mogi kuonde duto magintiere, okwayo negi hawi maber, jogo ma Nyasaye omiyo ng'uono mar chako juma Victor. Kao kamano to yie mondo mi an gi mos mathoth mokalo. An gi mos mathoth mokalo ma kamoro okabikelo gite, an gi mos mar je ma manta abiro weyo juma manyien. Kwaromo. Victor, yie mondo akwonga go mos makende ne manager Komodiem Kabondo mano Muga Kamata, jaduong' Muga Kamata mabendi ng'eyo ni en wuon Ken Muga. Mano wadgi wuon gi Muga Kamata en osiepna kabisa, jaduong' osiepna kendo en gi history malach. Nyocha en mana ka jumbe manok mokalo apani jomokalo chien. Jomokalo chien kanyo entiere chenro mar mbako romo. Nyocha ne owito minode. Nyocha ne owito minode omiyo wadwago ne anyuola wede kod osiepe mag jaduong' Muga Kamata ka entiere Kabondo. Mos makende Victor. Iyo no bende an gi mos mar Kalebo Kwach. Kalebo Kwach ne waromo godo e Governor Food Joint. Keno ng'eyo wach Governor Food Joint ka ina Buruburu shopping center e boma Nairobi ka obiro bilo rech kanyo to kona ni kinde duto kamokete en kaka wanene. En kaka wanene omiyo nyoora gi mos makende kabisa. Victor, nyoro godhiambo nyaloso gi kwara mano jaduong' Wilson Muga. Ka entiere Sino Kolunga mano sikul Masanga maning'eni e kwara monyuolo minwa. Jaduong' pod nitie. Kata doko ni higa koro ber kabisa. Jaduong' no kona ni kone nyithinda go mos, kone nyikwaya go mos. Tene kecha kata doko ni higa koro en 90 gi wiye. To pod otemo mondo mi owinj kaka wanene kinde duto Victor. Kao kamano taparo ni weche thoth. Okalo nyo waneno ka kama timbe duto ywak ne gi to wang' ni gine manyo gi ywak ne alali. Kanyo wana. Make manage kanyo kacha. Make manage kanyo. Ing'eni na winjo ka jomoko go mbaka kamoro ka ntiere wuod piny moro, wuod Siaka baba moro ne ywak ni kocha ofelo Kogalo. To kebe moro dwoka ing'eni Probok ok nyal piem gi V8. Koro mano ose kendo yaore Probox moja ase mira mabiseno karinge Thika Road ka ura mutingo mira mapek jomo osomo physics ong'eyo motiele monyuol gi e bwolo kama jomo osomo physics ong'eyo gimilongo ni talk nitie gimilongo ni talk determine kaka gari ringo koro jilore koro maondo nitie ano wuon to kung kau mos maga. Ero kamano kau mos. Apa ningeni kambi kaza jomoko wabedo Victor no nyalo bedo kata mana dwe achiel go konere. Owuo mane simu to ane kambi achiel. Nikech jiringo kon gi kocha ji seche ji odech. Igero piny. Ne samoro igere to madonjo to ok ne ahinya. E piny otwe leso.
To nyicha wuotho waduogo, nyicha limo gwenge mag Uyoma e kinde ma nyicha wantie kod ik mar Pilista cha. Kendo ne wawuotho kanyo gi tim malach. Ne wan kanyo gi Lydia Okeyo Gene, gi Roda Gene. Wantie kanyo gi osiepe mamoko, CPA Zak Masiro Gene. To gima nafwenyo kacha ni ji neno kaka wanene ahinya. Mayudo koda ka ora moro kono ma iluonge ni Muga. Ma en bende mago tim maduong' mar kaka wanene ka gintiere kocha. Koro jo Uyoma apano Obado osetimo homework ka gin gi Roslyn Obala, gisetimo recruitment, kendo wantie koda ji mathoth ahinya maluwo chenro ni, ma bende oseloko ngimagi e yore mopogore opogore, osemiyo gi ng'eyo to koda lony ma bende ginyalo bedo godo mar yiero gima ber gima rach ahinya e weche mag telo. To mana kaka Fred osewache no, jaduong' Odumo Nyang' ma bende ong'ere ka Zakari Muga, to wacho ni ndalo kochopo mar dhano wuok, to mane kinde en mano nyalo ruwere piyo piyo. Samoro ng'ato nyalo penjo to Ken ni en igone mos pile, en mana ni mano te piny. To mak mana ni gima duong' ahinya en ni joma pod nitiere piny pod watimo maber minyalo tim, wadongo kama inyalo dongi, kendo wagero kama inyalo ger. Erokamano ahinya. Mana kamano nya kuom gajong wachaka kanyo kan bende kauru mos ne kokalo kuom jaduong' Jacob Omondi. Jacob Omondi en general manager mar Royal Nairobi Golf Club. Wachona nyocho aromo kode chieng' Friday, to wachona kanyo ni chenro ma kaka waneno more mokalo, kaachiel kod Sylvester Odhiambo gi Felix Ochieng' duto manyocha ong'isa ni akonu mos mogundho nikech umedo golo dokit jokanyanam kaluru koda weche ma wawacho e chenro ma kaka wanene. Ka kamano nyakoro mwajwang' weche thoth kendo waikoni mathoth kinyi ma kawuono. Ka wachako chenro kinyi ma kawuono, wach mar wang' teko kata chayo chik mar do neno ka gima en gima koro chako duogo kendo. Jatend obila yor Kojolo tinende osebedo ka ogo akwadha kuom safar maromo 7 ne samath mar doho. Chieng' Friday do ne ong'ado ne buch twech mar dweche 6 kaloro koda bed ni ok osebedo ka ochiwo luor ne ng'eto gi chik mar doho. Ma ok en mokwongo nyakoro mga jong' chien kocha kata mana sirikal mokalo chien. Jomomiyo teko kendo ochamo muma gi katiba mar piny Kenya mar rito dwaro mar katiba kendo chiwo luor ne migepe mag piny owacho kata mag sirikal neno ka gima dhi ataro gi chik achiel no ma gitiyogo. Kenya obedo nade, obedo lenga, to en ranyisi mane matime makamago ng'iso tieng' mamoko ma bende biro. Fred, ang'eni ma en pawi weche mag ratiro mar oganda gi luoro mbi mar telo, the rule of law. Yes. Neno ka gima gini koro obedo maonge. Wawinjo na kaka do ne oyalo wachni mokwongo. Court entered a finding of guilty on the 9th of September 2004 after all efforts afforded to the contemner to purge the content were ignored. This was to ensure its authority and dignity, which it is exercised on behalf of the public, does not get annihilated, leading to a situation of impunity and anarchy. The constitution of this country is supreme, and Article 2.1 reiterates that by stating that it binds all persons and all state organs. No man or state organ or authority is above the Constitution. The Constitution command through this court is that I uphold the rule of law by protecting the integrity of the judicial system. The significance of this sentence today is to vindicate the cherished principle of the rule of law in our constitutional democracy by restoring the dignity and the authority of this court in public interest. Borrowing from the South African Constitutional Division, the contemner shall serve sentence as follows. The contemner, Mr. Gilbert Masengeri, is sentenced to 6 months imprisonment. Mr. Masengeri is ordered to submit himself to the Commissioner General of Kenya Prisons to ensure that he is to be committed to a prison facility to commence serving sentence of the imprisonment imposed. In the event that he does not submit himself to the Commissioner General of Prison Service as ordered, the Cabinet Secretary for the National Interior must take all steps that are necessary and permissible in law to ensure Mr. Gilbert Masengeli is committed to prison to commence serving the sentence imposed on him. Ken Mugagi, Fred, warito wabro neno kodhi chiwore doho kata warito wadhi neno ka CS mar Interior mogol ne chik one ni chik mar doho nolo
ing'e ni CS mar interior en ng'ama nosomo weche mag chike kendo osebedo ka en gi rekod maber ahinya e weche mag ratiro mar oganda. Kata bed ni weche moko chien kocha gi ng'anyo ma Kenya ka ne miene gi weche moko, to kata kamano ochako yudore kama tek ahinya. Apani penjo ma japiny nyalo penjore ni dibed ni sirikal kata jo sirikal ni opara manyime chayo chik mar doho. To duoko en ni en adieri ni nitiere moko kuom jotelo mag sirikal ma samoro neno ka nitiere mbi moro ma gin go ma ok nyal miyo gichung' e bao ka gichamo muma kendo ka gisingore ni gidwa wacho adieri e nyim doho kendo ke idonjo negi kod ketho. To nitie moko bende maneno ka gima en wich kuot mondo gichung' e mbele doho ni yalogi kaluwore gi koth kata kit kom ma gintiere godo. Nitiere moko manene kamano. Mak mana ni iwacho ni chik okodewo. Chik kosekete to okodewo ni ng'ama nade. Iseno kata pinje moko ma ng'ato osebedo jatend piny to pod chik luwe kendo modhi ochung' nyaka e bao. Piny Amerika kucho nyalo paro ka jatelo machon ma bende sani pod laro kom mara e pinyno, Donald Trump, ne buro mako. Kendo sami idwari mondo ichope dono tichopo. Koro mano nchineno kata ka gavana machon ma Samburu, Moses Leonard Kulal, ka sa nche ne ochopo mar mondo mi odonje do nyaka no chope dono. Koro do kachacha okodewo ni ng'ama nade. Nyalo bedo ni nitiere kod lemo mimako madit, to mak mana ni chik emorito piny. Nikech iwacho ni piny mitayo gi chik e piny ma jopiny ni aiche kod duol nikech ging'e nitie chik morito gi. To gima sani timore gi lemo kata gi thuolo makoro sani ogai mar obila e yor kojolo en ni apani ong'iyo ka gima ok owinjore bed ni kawo ni nitiere makosa moro mana otimo e kinde mancha ne yuarok nitie pacho ka gi ng'anyo maka gi kacha magiko ne ncha ne okelo lal mar ji manyaka sani moko pok oyudi. Koro apani otemo ka gima mondo mi kik nene kaka jalno ma nitiere ketho moro ma migawo ma kata bad migawo mare timo kendo nitiere ketho moro amora ma obila otimo kata ma obila timo nikech nyaka nende ibiro winjo kapo ni nitiere kata mana ji otho kata mana ng'o timore to jotelo mag obila kata ogai mar obila ok nyal biro chung' e mbele ji mawachi na dier obila no otiyo gi teko mathoth kata obila no onego ji kata obila olal gi ji nyaka badhruok moro bedie miwinj ni obila no temo matek maginyalo kendo ne gitiyo matek kaluwore kod daro mar chik. Koro ibiro winjo ka onge ng'ama biro wuok kaka jatelo mar obila mawachi ni adier obila no ketho ka. Tapani mano en achiel kuom gima nitie. Mar ariyo en ni penjo osebedo ka nitiere ni to e kinde ma jogi tiyo kech yudo ka ogai mar obila en tiere kod jotende madongo bende. To jatelo maduong' ahinya mogik e thuolo ni koro wacho ni en jatend piny. E kinde ma magi te timore, to jatend piny nochiwo singo e kinde ma nochamo muma kowacho maber ni ok wanachak wane kendo Kenya ma obila tiye gi teko mathoth. Ok wanachak wane kendo Kenya ma obila lale kod ja Kenya moro amora. Ok wachak wane kendo Kenya ma samoro kaluwore kod paro ma in go mogwenyore gi mar sirikal tiluwo bang'i kendo indhi kendo ilal kodi. Tineno kama gik ma pod timore to en owuon entiere. Mateni kata mana Gilbert Masengeli buono do ok ni jatend piny okia. Ong'eyo, tang'eyo ni kata en bende nitiere simbe magigore kanyo. Ya kanyo to kanyo kik idhi. Koro aparo ni ok en ranyisi maber. Kendo en gima nyiso ni kuma ne wantiere motelo mane jatend piny osingo kano chamo ma higni 2 mokalo cha ema wachak waduogie kendo. To gima duong' mantiere ka en ni do bende ne obedo mamuol ahinya ne apane obed mamuol ahinya mobuono chik mar do nyadi biriyo duto. To kendo kada mana sani ka ne golo ne ng'eto cha ochako gol ne ng'eto moro ma othecha nikech ong'adne ka to chako miye thuolo kendo mandala biriyo mar mondo ochako chopi mondo ler ne do ni no kabiro nikech gima kama ja Kenya machielo mopogore kod Masengeli do komi kada mana thuolo no. En idhi kacha ting'ado ne tap to mane kaka wache nitie to chomo kuma chome idhi twe chuth ber gi receipt. Koro aparo ni do osembeko chik korka kod jago ni makadebe to do nyiso ranyisi maber kata ne jotieng' mabiro chien ma ng'ama biro kawo thuolo mare no kendo e kinde mabiro biro ng'eyo ni kare gini
en gima owinjore bed ni rite to pod chik pod omake ma kapo ni nitiere makosa motimore to pod iluye luya nikech ka ok otime kamano to kata mana en owuon nyalo chopo kama koro piny tek ma okang' machielo inyalo kawne mopogore kata gi doho ma Kenya. Inyalo paro kinde mane ogai mar obila nochopo nyaka doho maduong' mogik mar ICC. Koro nitie kama chik nyalo biro mamaki mandhi kapo ni weche odhi matek. Koro kipuonjori mar mondo rit chik mane iye Kenya ka ni kende biro konyi ahinya mar ng'eyo kinyalo rito chik ma kata pinje mamoko bende koro neno. Erokamano. Fred, wan kama tek ahinya nikech ok en mokwongo kata mana Matiang'i ndalo mane en minister mar Interior nogolne Samath mondo mi ochope nyim doho to ne ok otimo kamano. Ma bende waneno en ling'any ma jomoko motemo mana luwo so doe mapok ogolo koke ayanga e yo mowinjore kaka Ken wacho ni chal ka gima ombekne. Koro oriwo gik miwachogo te to oriwo moko ma be pok iwacho nikech aparo ni yot mondo mi ber wakwongo ler ne jopiny e thuolo machuok ni Masengeli nodonjnegi gi gima iluongo ni contempt of court. Contempt of court en chayo doho kata nyiso doho achaya. Koro Victor nyalo paro ne e kinde kane wasomo weche mag jalendo moro amora kisomo weche mag lendo weche mag journalism gi to achiel kuom chik gima chuno ni nyaka ikwong isom ming'e e weche mag media law en gima iluongo ni contempt of court. To nitiere gimomiyo sama kawane skul mar fwambo kata kidhi somo weche mag fwambo kaka jafwambo nyaka isom weche mag chike to ahinya gimokwongo en wach mar contempt, wach mar chayo doho ni. Kendo iwinjo kacha ipuonje keching'e ni doho wan gi jok matimo report e doho ma pile ka pile jofwambo madhi e doho stoche mineno wawacho gi te kata mana sani kaka koro wawuoyegi nitiere weche moko ma samoro ka ni e doho iwacho ni gin active e doho to ok wanyal lose. Koro mae mamiyo wach mar contempt of court ni kibiro ng'iye tiwinjo ni ng'at moro amora mochayo e doho kaka doho wacho to punishment mare iwacho ga ni en summarily en e gima kinyiso doho achaya to doho nyalo kumi gi sechego ma judge ma ok riti bende judge ok dwar evidence. Mae kende e chik ma judge ok dwar evidence ma bende witnesses okelie ni ichayo doho. Achiel kuom gi mondo mi jopiny ma samoro nyalo winjo yo mayot en ni samoro ikawo simu iwuoyo godo e doho to court dhi mbele tiwuoyo achadha ka gima ok idewo kata ichung' iyanyo judge to judge dhi mbele gi winjo kes madhi mbele. Koro mae gin gik moko matindo tindo ma ok ochuno nyaka gibed gik madongo. To kaka nyo Masengeli yudore e concept of court mana kaka iwinjo Ken owacho en ni kijende manyocha nobedo abducted michich nolal godo to nobedo abducted go bila gi noluonge mondo mi obi owachi ni to jogi gin kama nade bang' ka doho wacho no kelgi ka gi ngima kata ka githo. Koro otamore biro e nyim doho onge gi duoko otamore gi wich matek to gi tok matek to gi tok moruodo. Koro gima ne miyo gin chopo ka nanyo miyo Masengeli chopo ka en ni mana kaka iwinjo wanyalo pime gi gima ne Matiang'i otimo gimoro. Victor doho ne oyudore kama tek nikech ing'e ni mae en jatend obila kata doko ni en e yo mar kojolo obila emochung' ne weche mag ng'iyo ni to rule of law gi ere kaka wabedo gi rule of law wabedo gi luwo chik. Koro mae momineno ka doho ne bet dhi mos matin nikech doho Nyarawila biro nyise ni the court doho ok nyal timo gima owacho ni chiwo ruling in vain kata chiwo orders ma ging'eyo ni ok nyal bedo implemented. Koro ging'iyo ni to en ng'at mane manyo dhi mako Masengeli ni. Koro ne gitemo mondo mi gimiye thuolo. Doho ne temo mondo miye thuolo mondo ti gi wiye ochal ng'ama bolore. To kaka imedo miye thuolo to nyora doho. Kaka imedo miye thuolo to tema nyoro doho. Implication mar gini en ang'o? Kech jomoko ng'iyo adier mantiere ni jela to ok obi dhiye. Jela to wang'e ni ok obi dhi. CS be ok nyal effect. Koro mae manyisi ni nitie ng'ama nie toke. Chir ma en godo mar chayo doho ni nitie ng'ama nie toke. Victor nase miyi ranyisi ka ni kinde duto kineno koyieyo ochung' oyeyo pakore kendo oyeyo go agoge ne mbura ni anto gimitimo onge isechamo nyithinda chieko kawuono gimitimo onge kirango maber oyeyo no ochung' e dho bugo
makamburo chura tiende ni to se nyumore buge ni churu koro ntiere ng'ama nie toke maen jatend piny makama kama imako no nikech ing'eyo ni consequences mag ma evicta gima miyo gini koro betie marach ni obila pile kata sama wawuoyo ne gini e ndara ka to gine ma gi implement chik ma gineno ni wabedo gi the rule of law koro en ka ok onyal luoro doho sani obila mamako ng'ato teri e doho gitero nikech ang'o nikech chik wawacho ni katiba wacho ni no one is above the law onge ng'at mane wi chik wate nyaka walo chik to ka ene moketho chik ni kiny no dhi nade consequences mag gini e yo machuok kata mana immunity kata ng'uono moro mar chik cha imbo onge godo sama en office yes sama en office nikech onge godo mana jatend piny president kende ema ok nyal yawo ne case ka pod ni office kende eman gi immunity but okay above the law ng'ata inyalo teri ang'o inyalo teri e doho ma yal koro consequences ma impact magini ni godo kisamoro ogo kore kowacho ni akumitera onge mak mana ni ok ong'eyo ni William Ruto ok bi bedo president for life mana kaka Kibaki no biro dhi e kaka bende William Ruto kindene ni biro dhi to sani korido ka nyinge image mare obedo dented image mare lawe no chilo mako ineno lawe no chilo mako ma ena ng'at mane nitie step away nekech en acting mako poni inspector general masani ne wuok to yot mondo mi odhi ang'o odhi interview to Victor Chirni oyudo kanye Chirni oyudo nekech king'iyo kaka itimo promotion kata kaka ncha no bedo promoted ma onwang'o lemo makama tiende ni king'iyo National Police Service Act ok ti kaka nonego bed notiyo magi gin jok manyocha nonwang'o lemo gi e tok kagiluwo tok ok giluwo rangach jogi luwo tok dala koro kako luwo tok dala nikech ne ng'iyo story moko manyo nitiere manyo wachore kata kaka nineno no odhi oyudo gini nyisi ni ka ng'ato oyudo gimoro e yo ma ok ler to ok ochune nikech ong'eyo ni pod obiro timo ang'o obiro yudo mak mana ni en wich kuot en wang' teko ma ok onego bed ni waneno e piny mantiere gi katiba mantiere gi chike monego bed ni waduto ji te miyo doho luor makare mowinjo mane ka wanyalo bedo gi chik nikech mano kok otimore to koro wadhi bedo gi lawlessness onge ng'at mabiro chako luoro chief e kor gweng' ng'at mabiro chako luoro chik moketi ka koro constable nyalo ng'isa gimoro ne aketho chik to jatende maduong' moketho chik into in ng'a mondo kik iketh chik erokamano nyara wilo yawa ami thuolo mar mos nyikwara Mogajwang' wabuke gi sipid ng'wech moro ka lure koda wach mar wang' teko mar chayo chik mar doho ka lure koda kes momak ne IG mar polis ma Kojolo kata kamano jaod bura ma Saboti Caleb Amisi nyawinjo ka wache clip moro ni oyo ni ma koro geto gandawa ni bwana ni wasomo kode mbalariany en gi somo e rang'iny mar masters kendo ong'amo dhi sikul ng'amo somo ni ka dipo ni ng'amo nego bende kore penjo go en former IG mar police Jafeth Koome Musa nyikwara mogi ngeni kawuono ndara kamara moro lori kani neno koket road blocks kamara mora ke gima dhi mbele tamoso ken wasemisi to warwaki gi Fred kapo ka Musa nyikwara mogi dogo ne nyisairo kamano pile wacho kaka ni kochogo kiny mo chopo nitie jomoko chiwo to wan wachiwo nitie jok mochiwo be ka dendgi lit to wan to kama wantiere to wacho ni Nyasaye okonyowa kendo ndi wabiro watwak mar ariyo adwaro gone nyikwara Mogiro kamano nikech ng'eny gi jiwowa kata ok kuchocho puonj mwamiyo gi gik mwawacho neno kadieri ji kendo duogo gonwa erokamano to mar adek to en mos mari no wachena ni mondo awachni gi jo kosi ochune gi Alan Odhiambo jagem to ne giwacho na nyisi ni wigi ariyo ni yuoro jogor Mahia mi nyisogi ni nyaka giwuog mondo gitim ang'owa gipong' pap mano otimore kamano kendo ne gimoto kwayo mane gintiere godo ni jotelo mano biro ing'eni kibiro support team kata giyombo kata ok giyombo kata nyathi e skul sama ok tim maber to nyaka tim ang'owa ijiwe koro mane giwacho ni jotelo manitiere kichung' gi team chung' kodgi sama giyombo chung' kodgi sama
iyombogi mondo giyud moral no. Nitie jotelo mane nitie kata chamoko nowuok kata ka gine nokotimo ang'owa nokorumo nikech ging'e ni jakom biro. To jakom okotimo ang'owa okobiro. Koro miyo mane kaka team ni be nyalo bedo kijiwe sama gineno ka wang'adi mana machuok jomoko dhi e pap nikech jakom biro e pap ni ok idhi na dhula. Koro mano be japiny onego ng'e niya kichung' ni dwa chiwo team mane kata e klas sama ng'ato somo ting'e mabe ni in gi nyathi moro ma ok ber ahinya nyaka ijiw kinyise ni in nyape klas nyaka ijiwe jwa mondo en bo beda gi teko. Ne wadhi kucho kwang'e mabe ni Gor Mahia ne dhi yombo to kata kamano jotendwa ne nyaka chung' kodgi mondo wachgi ni you live to fight another day. Ng'eni kidhi tugo to nitiere win and lose onge ga katikati. Ibiro gi par ariyo. Either in miyombo kata gine magiyombo. Koro wagonegi mana support ni ka gidhi Egypt kucho to gilok map. Koro wang'e ni koro gidhi duogo ka gine magiyombo. Koro kwadok e wach mar Masengeli ni ng'eni gima pok owacho niya ni to background mar Masengeli en ang'o onyabet nosomo to tich mane manyocho tiyo nyocho tiyo operations obeno mulo nyaka weche mag keyo bila ndalo mane maandamano timo. Koro manyiso ni kata kane poko biro kata deputy IG ni ne operations manyiso ni en ng'ama ne ni oko kuchocho. Koro iyudo kaka nodak kuchocho ng'eni kuchocho kidak tichak ka le. Koro ing'eni kuchocho ne chikre gine gik ma alien ne ok ong'iyo godo. Koro ing'eni koduogo to pod oweni en field manche en operation cha. Ing'eni kacha en kama onge ng'ama you are answerable to yourself. Koro mane manyaka koro gony nanga cha mondo koro rwako nanga mar office ma entiere. Mondo koro ng'eni owuok e tich mar pap cha oduoge tich mar management. Koro tich mar management kae ichung' ne ji mang'eny molo team manchi chung' ne cha. Ng'eno nyalo ng'iyo ni machicha bene en gi disciplines mopogore nyaka military. To machicha nopogore nikech kama ne entiere cha kachicha itiyo monge ng'among'e ni tiyo kachacha. To ka koro kichopo to in e face nikech sani en e face wang' mar jo police. Koro nego beni gimoro amora motimo ng'e mabe ni ng'iyo gi turubini. Koro kata sama noluonge no ang'o mane mone dhi e kot kachicha to wache ni yawa gik mupenjo wagi tan kaka jatelo wambe pod wang'iyo. Miwauru nafasi mondo wane kata kantiere to giwache ni jok mudwaro gi ni kama. To kaka ne waneno koluonge madedi 7 tineno kokobi. Mana kaka osewacho ni nyaka bede ni ne ntiere ngufu moro ma ne nie toke. To gima Masengeli ok ong'eyo ni kata sani no lu magino gol gine sentencing ma 6 months cha. Ing'eni en convict. Manyiso ni mano odonje CV mare. Manyiso ni kata sani de bed mana no yaw kata pap mar tich mar IG. Okonyal yudo. Nkech already CV ne no osemienore. Nkech en convict. En a convicted felon. Makata de bed mana ni koro sani gi lift conviction to mano obro dhi e history no seti mang'owa osebedo convicted. Koro magi gik ma samoro be king'iyo mbele ting'iyo ni to kamitimo ni itimo kidhi retire kosetimo ni you hold brief. Koro magi gik mane Masengeli onego be ni ng'iyo ni kata ka de bed mana do defy tingeni mana kaka ne Fredo osewacho ni tich ma entiere ni en ma kojolo. Ntie gik mang'eny ma Masengeli osetimo makata ndalo mane Gabo nitie kanyo kane be ntiere position ka Hilary Mutyambai nowe tich ok notim. Kata sani neno kipenjo weche mag promotions mabe ni penjo ni to nyalo timo nade ka en e position mar kojolon to notim. Koro yudo ka nitiere gik mang'eny maparo notim alafu gima lit ahinya ni winjo ka leaders soto kendo duogo kendo wacho ni ng'ato watimo ang'o bedo targeted. Taparo ni ma e siasa mane kata sirikani kanodonjo to nowacho ni wawuok e siasa mar ng'ato wabedo targeted. Nikech mano mi office no komiye nikech en oakono. No miye nikech qualification ne mowacho no somo nyaka masters. Dine bede ni ng'iyo no wuok kuro ok dino yudo mano. Koro miya paro ni kata ka ng'ato nitiere gi issues aparo ni leaders wabe sani onego be ni stick to issues. Kik gibed jok mang'iyo ni sama ng'ato koso to giduogo gani ng'atwa. To be kata ng'atu no sama en office no koni kano donjo office no to tiyo no kendo.
kata sirikal maduong' mar William Ruto konyalo wacho ni en kora tiyo ne mana jokorwa kende to joma nogone kura to jo Kenya mzima. Erokamano. Ne wabuke buka gi mano nyakora mgojwang kata kamano chuny wach kore kabiro party mar ODM nyocha otimo bura margi kokalo kuom Central Management Committee kendo walo Governor ma Kisumu County kaka jakom mar kuku maduong' mar CMC ma bende bro chuokom e kinde ma Migosi Raila Odinga onge ung'eyo ne jakom Raila Odinga ni dwar mar manyo lemo kaka jakom mar AUC wach ma bende CMC ne olero ni omi Governor ma Kisumu County oteku mar chuokom buche makamago kata kamano gima ji penjore to party leader por en ng'a party mar ODM yor ex margi nyocha ochako duogo kendo lero ni Raila Odinga pod party leader mar ODM wach ma sani pod okelo ubaga mang'eny jopiny ok ong'eyo ni to what is what wawinjo na kaka weche nobedo kokalo kuom twak manogol kanyo kod jagoro mar party mano Edwin Sifuna. The grueling campaign by our party leader and the need for him to focus on this for the AU chairmanship, he has designated His Excellency Honorable Peter Anyang' Nyong'o, the Governor of Kisumu, to chair any and such meetings of this committee, the Central Committee, that may become necessary during periods of his absence. Professor nosebedo Executive Director machama, nosebedo be Secretary General machama mar ODM. Koro en ng'ama ong'eyo kaka chama ringo. Aparo ni emomiyo party leader osettle on en mondo okony e yor mar kojolo e keto kom sama party leader odich gi wuoth. And since the constitution does not allow the SG or the chairman or any other person other than a person being the party leader or his appointee to chair that meeting, that is why that step has been taken. Ken chapni no bedo mang'eny ahinya gima luongo ni intense lobbying nyinge no taj mang'eny Governor ma Siaya jagoro mar party kata winjo kanyo kwacho ni bedo ni en jagoro mar party ne ok nyal miye gino Babu Owino be nyocha nitie diere ka ni kuodho nyinge ma en bendo wuon nondiko gimomiyo noparo ni ober kurito koma kamano to kata kamano Governor ma Kisumu County ema neno ka gima koro chiegni ahinya kod kuku mar party mar ODM. Ngene wacho ni osebedo mamit wacho ni spectators to nitie jokanyo mahiya ahinya ma samoro wacho ni osebedo negi awayo kendo osebedo mawach nitie joma ne ok gen ni Nyong'o nyalo chopo machiegni gi lemono. Ng'eni samoro ng'iyo ni nitiere sama koro Professor Nyong'o chope inyalo ng'e ni samoro tiyo ok winja ahinya ok nene ahinya nikech koro othoro yueyo maka gi kacha. Ine wacho ni samoro joma dibed ni chapni maka gi kacha mineno maringo left right and center mane nyalo kawo thuolo mondo mi obed omake lemo mar bedo jakom mar kuku mar telo mar ODM kaponi Raila nitiere campaign mage mar manyo komno mar AUC kata kaponi ni koro no wuok ni koro tie mare ok ne ahinya e pacho ka. To gima nitiere ka en ni kata bed ni jomoko chwanyore kata bed ni jomoko sin to nitiere weg chama mane nitiere kod lek mar chama no chake mong'eyo ni tiwe e lwet ng'a tiwe ne ng'a tiwe karang'o. Ing'eni inyalo paro higa mag 2014 Raila nodhi piny Amerika kuom achiel tinyalo paro ka kinde no Nyong'o man chal ni nomi thuolo mar mondo mi chal ka gimo tayo duon burano. Professor Nyong'o kinyalo paro ni duon bura mar ODM kane chakore kane ondike ayanga higa mag 2007 en achiel kuom joma ne nitiere jotene mane ochake mane ondiko chike mataye joma ne ochano ni to koro ibro bage ibro taye yo machalo nade ibro bag lemo ibro los lemo machalo nade ibro timi yiero mag ODM ne yo machalo nade magiko ne wantie kod duon bura makoro kawo higni ma oktina 18 e koro apani mae en ng'ama ong'e gima duon mar ODM en to Raila Odinga bende ong'eyo ni to Nyong'o en ng'ama nade duon burano kendo bedo ni osebedo jagoro mar duon bura mar ODM e kinde kaka achiel kuom joma ne ochako jotene mane ochako ka thuolo mar bedo jagoro ma bende ne en jawache lo duon burano e kinde no to nyisi ni manga mong'eyo kuma duon burano yoaye to ng'e kuma duon burano ni bed ni dwane mondo mi odhiye samoro lek machielo ma jomoko nyalo bedo goro ni an koro komiya lemo ne nyalo tiyo kode yo machalo kama en samoro onge lek ma kamano samoro lek mare en mani kod duon burano kik obarre kata kik olwar kata kik otho. Koro aparo ni kanyo to Raila nogoye kwano
To siasa be nitiere e gini. Nikech sani pod Raila pod ok odhi e kom mar AUC. En mana e campaign. Campaign be ng'ene yo tuere nikech Jajibuti cha be ni mana kacha jomoko ka be ni mana tiere. Koro sani to ne obedo ni ng'ata ma dibed ni nyalo chopo machiegni kod lemo mar bedo gai mar ODM. Nyaka beda ng'ama ng'we gi oko. Ng'ama ng'we gi oko ni nikech pod ok ong'e nyime ni biro chalo nade. Koro aparo ni kata king'iyo motelo ero manche ne jo ODM kuku matelo mar ODM obedo godo. Winjruok manche nitiere kacha kod lendo manche ne ogol en ni nitiere gibilogo ni Central Management Committee. Ma en koro en komiti mar telo mar ODM. E kinde ma jogi bedo kod romo mag-gi, nitie ng'ama bedo jakom mar romo no. Ma obedo ga ogai mar duond burano. Mano osebedo ka en Raila Odinga. To koro kapo Raila Odinga onge to romo mage nyaka dhi nyime. Sama idwa ng'ad wach mar ODM dwa ng'ade wach ka koro gibedo kanyakla ng'ama dhi bedo jakom mar kanyo. Kanyo mowacho ni wakete Anyang' Nyong'o. To aparo ni kata nowuon ne ok ong'eyo ni wach madhi ringo oko madhi kere oko ahinya en ni koro bede ogai manyien mar ODM kata ka yor kojolo. To kane giselendo to gimoringo dhi oko mokwongo en ni Nyong'o osekawo leo mar bedo jatend party. Yor kojolo. Kendo kare no wuon ebe wuon ondiko nya thuolo no mar mondo mi ong'is ji ni ane makoro ane wi wath ka. Aparo ni Nyong'o Raila ong'eye ong'e Raila. Ang'eni kata bed mani jowacho manene party leader machielo tapani Raila chuny ong'e ni ma kata ng'ama kata ka we ni tayo gini kata yor kojolo to konyal ringo lal kode. Nikech gin duond bura ka ng'ata mana koro jo duond buche mamoko gi Raila wuon bende chunye ong'e ni nitiere joma nyalo ringo gi duond buche. Kech nyalo paro ni duond buche machalo Ford Kenya gi ne ji oringo go. Ji osebedo kata ODM ni osebedo gi lwenje. Bwana Chelo ng'ana Manyara. Koro bedo chungwa ni. Yes. Tinya paro kata ka kinde moko ODM Kalonzo nolal gi bathe. Nolal gi bathe modugo chome achomo. Dugo timne mana operation bawo bathe mobedo makoro tegno manyaka sani. Koro gigerengo go. Koro apani en bende kama entiere ong'eyo ni to ng'ama na keto bedo jakom mar kuku matelo cha. Kata kadang bede ni en makoro dhi kawe thuolo mar koro dhi mbele gi tayo duond bura ni kako gai. Tang'eyo ni ok onyal go aputh njiri molal gi duond bura. Mane en achiel. Eyo achiel osetiego Nyong'o. Sama nodhi sabbatical leave e piny America 2014 ja. Notiego Nyong'o miya internship miya attachment. Ong'eyo ni to nyalo tayo party machalo nade. Nitie gimiluongo ni loyalty. Mano winjo ka Monsen Ndoch Kajwang' ne wacho cha. Loyalty. To fidelity. Yani ma ng'ama fidelity. Ng'ama ing'eyo ni mato kata karach kata tek manade. Kech ng'iyane kata mana kane manyo tiko mar bedo gavana ma county ma Kisumu. Inyalo paro ka ji nogo ng'e ahinya ni Nyong'o ne nyalo bedo go tiko. Nikech joma ne obedo machiegni ahinya kod tiko no tiyo nyaka gi mwandu minyalo tiko we kata mano ka Nyong'o ne en SG mar party nitie bwana moluong no Cholo Goda mane gilalo go kuma senate to pap noduogo oringalenga kendo gimogen jabare koro nyisi ni ma kuma giwuok gi Raila kuma bor mana ka Raila osewuok mabor go rengo gine gi joma moko to mak mana ni e yiero mar Nyong'o ka winjo ka Governor Gladys Wanga wacho lony mare gi rieko mare kata obedo ni nitiere midhiero maka gi kacha mar dhano ma dhano nyalo bedo godo gi nyawo ma dhano nyalo bedo godo tapano ja Kenya mora mora mo osewinjo ga ma Anyang' Nyong'o en nyalo ng'isi ni en ng'ama sama gimo koyawo dhoge mowuoyo to nitiere rieko moro mawuok kuome kata lo mane en mana jatend migawo mar thieth inyalo paro kane Nyong'o wacho gimoro kata ko wache yor thiano to en ochalo gimo ko wache ne en chik kendo yudo ka en ng'ama niga gi chung motegno ahinya koro apani mano en achiel kuom okenge momiyo koro ne matimore gima koro katieko gima nitiere sani en ni ok wang'eyo ni to dibed ni bang'e ka to koro kibiro yiere ogai mar duond bura mar ODM inyalo koro wachi ni koro en makoro wene gino koso inyalo ket ng'ama chielo koro ka bene kad machielo injo ka jomoko nosechako wacho kara ni kata mana mama Ido Odinga boromore kod lemono kech en live member mar ODM koro mbaka pod thoth nitie mbaka moko ni joma matindo ni ng'wech mano ringre 2022 cha ni en siasa ma kod dwaro joma matindo nitie generation change moro
To manyaka bed in party structures. to sechego benti ng'ama wacho ni nitiere ng'ama owinjore bed ni bede malo kacha ma en kosiemo ng'ata ng'ata to nyalo ng'uony. To nitie ng'ama kobedo malo kacha cha to koro kata osiem mana ng'ato to ibane mana lwedo. Gechini dala nyaka bed gi jaduong' dala. Nyaka jaduong' dala nyaka bedi. Ini aparo ndalo moko party moro iluongo ni SDP, Mama Ngilu gi James Jamayanga gi governor ma Kisumu masani. Masa. Weche ne lich. Roslyn, wane kinde ma dho aguna luongo ni interesting times a political landscape, especially kong'iyo party mar ODM ni. Wan gi ODM tieng' diriyo, nitiere weche moko makuodhore ni nitiere mutni moko mosebedo ka nitiere. ODM IG, ODM IO, ODM in government, ODM in opposition. Kitemo imule gi wach mar bedo ni nyong'o ni no mi thuolo marito bedo jakom mar CMC ni. Dibi ni no ng'iyo samoro ni ma en second term governor. Aparo ni BOJ nitie gik mang'eny moplay. Ing'e ni higa kanyo chakre king'iyo kanyo dwe mar 4 dwe mar 5 ne siasa mar ODM ochacho kabisa. Yes. To mani ing'e ni ne pok obedo gi broad based. To nineno ka the top cream de la cream te ne dwaro tich mar ogai mar ODM. Ma paro ni broad based ni be ntiere kaka no settle wache ni nikech ji mane ntiere malo kacha te ni neno kol oyudo olemo mar sirikal. Then ka koro jogi koro wuok to koro adong gi wach mar ogai mar ODM. Ma koro yudo ka Raila koro nyaka sani ngi Continental. Makata no wacho mabe ni siasa makae koro werego. To koro kowerego ting'e ni chama be nyaka bede gi structure, nyaka bede gi ng'ama nyalo chung' ma kochung'o e loe no to ji nyalo winjo kata kotim ang'o koonge. Mana kaka ineno Ken osewacho mabe ni ng'ato kaka Nyong'o osebedo SG mar chama. Kendo aparo ndalo mane en SG no ema ne ODM strong kabisa. Basto ne be ne en executive director. Koro en ng'ama osedhi oko moduogo. Ni aparo kata nitie ndalo mane giwere gi jakom manodhi SDP. Tineno kaka noduogo to duogo mapok ne giwere ndalogo. To en ng'ama kata king'iyo history mare mar party gi kaka gisebet ka gidhiro party. Koro yudo kama gibe gik ma king'iyo sani en ng'ama serve second term. En ng'ama paro no osebedo MP, mosebedo senator, mosebedo governor. Koro inyiso ni layers go osegenete executive go osebete winere to fanya executive osebedo nikech minister bene ang'owa entie. Koro yudo ka structures mag sirikal gi osewuothe. Maparo ni kama pok owuothe en mana judiciary nikech okena laini no. Koro aparo ni magi minya yudo ka bura ni be nodogo ng'iyo nikech nchi neno kata kanche giwinjre Central Management Committee kanodhi obet mong'iyo kaka ne gifill positions manodong' ka. Ing'eni wacho ni machicha was a boardroom consensus. Mabe kachicha ni neno ka nitie jok manowuok mabe nokomor golemo moko mane gitimo ang'owa mane giyudo. Koro yudo ka Nyong'o kendo ka kodonjo ka ineno kata for the first time koro chamo wacho ni gichako timo grassroots November. Koro ing'eni mae be nyalo konyo nikech ibro yudo ka maybe bedo ma koro jakom ni tenge to yuarruok manche ni e chama be onge. Koro grassroots elections be koro dhi timre November ka be nyalo temo tego chama. Nikech koro influence mang'eny ma bro timo ang'owa bro bet maonge. Mar ariyo jok mane dwaro kaka Bob Agri Orengo, governor na Masiaya. Magi ng'eni gin jok ma olemogi osebete chama iye. Bapo ng'eni kata entiere leadership kata onge leadership to magi jok mochung' ne ang'owa e chama mateng'ore. Nikech magi jok ma sama weche tek to nyaka itim ang'owa iduok kod nikech pile wasebedo kawacho ni sani en time mar Gen Z. To kata ka en time mar Gen Z kata Gen Z nchi neno ka demonstrate to kane gisewacho ni Ruto must go to ne gionge gi plan B. Koro miyo kata chama be kimiyo the young tax kaka giwacho no to nyaka bede gi mix and blend. Miwacho ni wan gi joma tindo to joma bedongo be nyaka tim ang'owa bedie. Nikech for the first time ne waneno sama ne gilando wach Nyong'o ni oka waneno ka nitiere tungni mosebete ka nitiere. Manyiso ni nitiere luoro moro mabe nyaka bede ni Nyong'o command e chama. Nikech kaka nchi neno kata kane gine announcements manotimo koka ni neno kaka jo ODM ne diro wach kata mbui gini. To ni neno kamar Nyong'o ni kano wachi
tineno ka ji te wacho mana ni for the unity mar chama. Koro aparo ni nitiere be gik ma aparo ni chama nong'iyo kapok ne gitimo ang'o, kapok ne gisettle nyo. And then mana gima wacho ni ok en mokwongo ma jakom omiye responsibility no. Osebet ka jakom wene. Koro aparo ni is an experienced hand mana ong'iyo mowacho ni nikech asebet ga kamiye en ng'ama paro na nyalo trust mondo ta chama ni nyaka dhi atiekra gi wachna mar AUC cha mondo kata kayude to koro waneno ni going forward chama timo ang'o adong'na nikech kata jakom ne en life member mar ODM. Mana jok modong' gi be life member. Koro life members gi be nyaka bed gang'o gi sei e chama. Trust ni en ni ka jakom oduogo to inyalo duok ne party koso. Party nya dong pod ene dong ene party ni odhi dwaro. Ene number 1. Ene number 1. Manyiso ni kata nyongo o hold iluongo ni o hold ka fort no. Manyiso ni samo duogo cha ti hand off officially gi hand over notes. Ti wacho ni while you are away mai kaka notimore. Mana kaka neno kaka juang ndalo mane baba onge cha ninjo ko baba wacho ni baba while you are away to ne en gi list. Mano pimo owacho ni mage ma mano timre kitimo ang'o yo. Ero kamana inya. Sade kwa dongira kamano wadeke na nyakora mga jwangu chimanyene lak sade ko kinyi makawuono era Mogi FM Kafaya Solomon kapo kimiwa thuolo mar dhi weche manyene. Wamien na Fred Ogweno thuolo. Embo goyo wiye matin. Victor Pani gino winjago ma wiye ka jo radio seduo. Eka obed fair Irwani yangu kanani. Apani kama nyara wilo keleno. Koro kati yeke tiege. Ilogo mondo gi jo radio go gi kite. Owacho ni ya ni mano heda mane Johnson loyo go to na nyoro cha. Nyara wilo sekete gino e dogol makoro. Ero kamana inya. Fred wacho ni okodwa loge lwete mondo kelo wach mar VAR. Ni ologe lwete koso handball to hand koso handball koso nang. Koso heda. Ero kamano nyakoro mojwangi paro nade e okang' mane party mar ODM okawo mar keto ting ne governor ma Kisumu County mondo bed jakom mar CMC kuku maduong' bende ng'ado weche mag party mar ODM e kinde ma bende ng'wecho osebedo ka ringre ka party bedo chano chenro mandiko jokanyo manyien dwe mar 11 higa ni dhi bedo nade ka jakom kata party leader ma ji osebedo ka luongo ni jakom dhi Edward Manyolemo kaka jakom mar AUC ma bende kelo pinje mag Afrika kanyakla lok tich mare ni Addis Ababa e piny mar Ethiopia. Wakawo yweyo ka Sadek Marukinyi weche manyien kod Vincent Otieno e Ramogi FM. Wi bende kikwin onwa pachika achiel kachiel SMS X Facebook ka achiel kod Instagram bende wantie. Uliamini wakati uliambiwa ati umeshinda hii pesa? Ati nilitumio location, sasa nikajua ni ukweli kabisa. Nimepata. Ndio hii cheki yako hapa hivi, ndio hiyo goodie bag ya jipange ushinde na View Sasa. Asante. Jipange, View Sasa ni ukweli. Kama nimepata, hata nyinyi mtapata. Dreaming of Italy, but worried about planning your trip? View Travel has you covered. View Travel invites you on a 5-day, 4-night adventure starting from $1,650. Sail to the enchanting island of Venice, where ancient canals whisper tales of the past. Immerse yourself in the grandeur of Rome, exploring its iconic landmarks like the Imperial Forums. Discover the artistic heart of Florence, a city inspired by the Renaissance as you witness the timeless craft of Murano glass blowing. With guaranteed departures, personalized quotes, and our unwavering commitment to reliability, View Travel is your trusted partner in creating unforgettable Italian memories. Book your adventure today. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254. Pilot!
Uko ready kutake off na Shabiki Jet X? Ha! Shabiki Jet X inagawa kugawa. Cheza Jet X na as low as 30 bob, a wheel of fortune itapop up, spin, and instantly win your cash prizes. Tuko na over 650,000 Kenya shillings in cash prizes for the lucky winners. Boarding is now easier than ever. Log into shabiki.com na udeposit pesa yako, click on casino, then select transfer to casino. Weka amount unataka kutransfer, for example 50 bob, okay? Then click transfer funds ili kuconfirm. Sasa uko sorted. Click on casino na uanze kucheza Jet X. Ingiza wenzako na bado ubebe a share of the 650,000 Kenya shillings in cash prizes. Fly, spin, and win with Shabiki Jet X. Ngimawa en gima duong' moloyo. Onego beni wang'eyo kaka wadak, korka chiemo, exercise, nindo maber. Wakelo ni achiel kachiel lakteche man gi lony mararieya e weche ngima dhano. Kikwa discriminate ne joma nigi ndulume to tikwa pandgi to. Ng'eyo en teko. To kodok korka ngima mar del, bedo gi ng'eyo nyalo kelo lokruok maduong'. Wacho ni kendo Ruth pile ni e penj laktar kaindi chiemo watiyo godo mondo wageng' tuoche. Wabiro wuoyo gi ji e yo mabiro mulo chunyi kendo miyo pachi yawre. Obwongo gi del gin ga gigo motimre nade moriwore. Koro gimipidho obwongo mari luwore gi gino mipidho dendi. Riwri kod Ruth Otieno e penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mane Ramogi TV. Penj laktar. Ngima en mwandu. Be isepenjori e sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa? Kapuonjani nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riwri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Nera nitie, ninyuo kong'o kacha niluongo ni kilap joko wili. Kochakore bombe madongo nyaka e gwenge ma iye. Odusenge en piny joimbo mar oganda kiluongo Wasenge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Nueng'o ma wan godo ka en mar kunyo goldi. Urudi. En kama ji duoge ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kor gweng'. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Iwacho ni kibedo piny e kom, kineno ng'ama lwete fuare kama mano nyiso ni jakano mulo ka pigo sechope bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa 3 otieno mana Ramogi TV. Ikri ne thumbe manyien, jothumbe muhero manigi talanta. Winj thumbegi timakri gi herano mar thum. Pado manyien e kama kinde mabiro mar thum chakore. Kik ngolo mora mora ma ogo mamit bai. Pado manyien wuok tich nyaka tich abich chakre saa 5 onyango mana Ramogi TV. Ok wanyal rito mondo wadhi kodi e wuoth mopong' gi mo. Fweny sigendni mabeyo miwuoro. Tugo tuke mabeyo. Rom gi osiepe manyien. Puonjri gik mabeyo e wuodhni. Crispy chicken, coleslaw, tomato, mustard. Solo osiepeni kendo ikri ne mor e rogo mar nyithindo. Chieng' Ngeso chakre saa 3 okinyi mana Ramogi TV. Erokamano ahinya Obado director
mano wood Uyoma Kendegi, UK. Ng'ato penjo ka penjo mangima kabisa. Is a criminal allowed to sign documents apenjo an obwanda? Oko yiene. Now that ni IG mar police mako jolo ni. En gima leta inya ni irito wagi ilo akene atige wad mane watigo do ni criminal e maran the police force. Nikech nyaka gol ne gir convict no tag no en go. Kuro be onyalo timo ang'eni good conduct okonyayo correctional facilities nigi leadership mare. But chopo sama koro IG mar police omako gite. Koro samoro dhi timo dimbe kara mana committee. Kata nyocha nchi neno onyalo go convicts written. Nyocha neno kata ka nyocha nchi jofwambo penje kano wacho ni ji nyaka lo chik. To ni jo ka jofwambo penje ni to ini wuon mimanyi. To iluwo chik to wacho ni kes ni koto konya wuoyo. Koro nyisa ni koro ng'amodwa nyiso kata polis modwa nyiso no lo chik cha. Bro luwo nade ka en wuon ong'e maber niya en gi ndalo abiriyo ma pod imanyego mondo dhi e jela. Kaito samotimo mae piny Kenya oro bila mage piny mar Haiti. Monego bedni watelo ka wanyiso ni we obey kendo waluoro the rule of law. Sani ka jatelo kata mana mar Interpol obiro pacho kae. Onego bedni achiel kuom jok moro mogodo en Inspector General. Biro chalo nade ka riwruoge mamoko mag pinje maoko ma osegoyo keng mamalo e weche mag rito ratiro mag oganda, e weche mag neno ni telo bedo makare, obiro pacho kae to gidwaro romo ga convict. Samotieko bedo IG pacho ka ibiro do kan tienda ndalo moko mayudo ka gitieko to nitie appointments moko mabiro samoro ambassadorial kaluwore gi rewards mimiyogi gi kaka gitiyo marach gi telo o kaka gitiyo maber. Pinje mamoko nyalo biro bedo ne matek dhiye. Pinje mamoko positions machalo kaka ambassadorial positions mago gik manyalo bedo ne matek nekech tag ma en go mar convict ni en gima obiro bedo godo. Ok samoro lore gi bunge ma obiro bedo godo kinde mabiro nyimeno kapono obedo nominated kaka ambassador kata high commissioner. Mane momiya nyisi Victor ni sirikal jo wilore. Tineno Victor Inyalo timo ne dry cleaning ka. Piny modhiye to credentials nego nyaka gini. To kata dry cleaning magi nyalo timo kaeni bende nyalo mana timore e bwo sirikand ni. To kata mana sirikal ni Victor, sirikal iwacho ga ni jo chamo nyithinde. Kiny tiende jogi biro hold e stage minyisi ni ka ok itimo kama ting'eni pod wan gi case mari ma inyalo donjo jela anytime. Koro tiende odi bedo held hostage, ok onyal timo tije nekech oluor ni ponono otimo tije yo mowinjore koro sane to ng'eyo ni inyalo rwake e jela. Erokamano. Nitie ng'ato penjo ka ne uduto te ne ang'o momiyo IG mar police pok obedo confirmed up to now. Nitie makosa moro? No osebedo confirmed the Senate. To bunge ma National Assembly nche ni recess. Manyiso ni kinye ka giduogo. Koro kinye mabro neno ka koro mano bro bedo achiel kuom items mabro biro mondo mi koro wane ka bunge jo National Assembly be bro gold watgi. To ka ok giwinjore gi Senate to kendo wachako ma process manyien mar IG. Ma en owuon ok onya apply. Gima dhi timore kanyo Victor ma ok wachandi gi weche mang'eny. Bunge duogo ai recess. Odi bedo confirmed. Immediately mo bedo confirmed. The following day saa ariyo ibiro nene State House kochamo muma. To wach no orumo. The following day saa ariyo nikech nitiere jok mancha no ore kacha mane edwa ni nyingo bedi mar okay with him. So gima bunge dhi timie gicha onge. En ni bunge dhi yepo to dhi bedo one of the agenda mag bunge mokuongo macha gidhi mana lawo go dhogi. To ka gitieko lawo go dhogi to kinyi saa ariyo kinyi mondo ng'ato kik ringi e doho. Eka kitimo gigi to odhi ringo chamo muma the following day. Ang'o mano lokore nikech wan gi two deputies mag Deputy Inspector General mag police. Achiel onego bed ni irito gi ng'ama miyo to ma pok otimore nyaka Grace Kaini ne wuogi. VOJ no kineno kane waloko chike bunge. Chik dong ne waloko nikech mane kaka niwinjo ka Fred wacho ni ani king'iyo National Police Service Act mokwongo mane wantiere godo cha. Machicha ne wacho kata ni recruitment mar Inspector General Police ne dhi through competitive process. Inyalo paro ni ne en application mane dhi through the National Police Service Commission. To gi shortlist kama ne Kimayo obedo recruited. Kane chik obedo amended through an omnibus bill mano kel gi ndalogo Attorney General Githu Muigai kane nitie. Te mano loke chik.
kanoloke chik emane koro power chako duogo kuom the appointing authority molokore to machacha ne nyaka bed process mane recruit godo to kuma DIGs achiel ne nyaka bed ng'ama dhako. Koro ka gino noloki emiseneno ka chakre mar Kaindi cha pok wachako bedo gi DIG madhako. Kama ne giloke godo Victor, kipok imiye Ken mana e dho Nyarawila no, ing'eni ka ne gise mutilate, ka ne gise bambo ma girocho chik kaka nokete katiba ka gibiro gi this National Police Service, gima ne gidhi gitimo kacha en ni ka ne ng'iyo kaka onego beni Deputy Inspector General bedo appointed, ne gidhi girocho chik ma sani koro giwacho ni mondo mi ng'ato ketie lemo mar Deputy Inspector General nyaka bede e lemo mar Assistant Inspector General mar Police. Ma bende kata mana sombe mani ineno somba Masengeli mani ineno gibuogo wagodo ni kinono maber to bibiro do ni onge bibiro do ni chien ka nitiere jok moloye gi somo lakini ne ok nyal chor mbele nikech ne gionge rang'iny mar assistant inspector assistant inspector general. Koro nitiere jok manyocha ne dwaro lemo ne ni Victor to no gengi nekech ni gionge lebocha. Mogik nitiere jok manyocha ne dwaro ing'eni king'iyo position neni mar position neni ne ok obedo advertised mondo mi no obed ka position oncha no obedo advertised. Nitiere mana nyinge mancha no dhi owuok to no dhi oter nyinge mokadek moko wadwa luongo ka mano dhi owuok kancha lemo ni ne ok obedo declared vacant. No obedo declared vacant. Koro nitiere kaka jogi no obedo protected. Tibiro ng'iyo kiwuoyo kiloso go bila waloso kodgi nitiere moko mane nigi lony gi qualifications madongo moinge and more vibrant to ne ok nyal nikech ne gidhi gi protect a few people ma osebedo promoted e lemo mar Assistant Inspector General mar mar police. Korido ka jo kai michoro mbele to ng'at maya chien kai mabe samoro loye gi qualifications gi ok nyal donjo kanyo. Erokamano ahinya. Johnson Kavuludi notiyo ndalone kendo gik moko mane gi temo tiyo kinde no neno ka gima nolal. Ken nitie wach moro mane gidore kuomi kanyo. Kavuludi wapare gi lwenje mane mang'eny kabisa. But be notemo. Now that ene mano kuongo bedo jakom National Police Service Commission. Aparo ni notemo nikech nyaka nowuoga aparo ni commission ena by name. Inyalo paro penjo mane openjo e kinde mane gidadho obila e weche mag mibadhi. Pod gin gik maluwore mbui nyaka sani. Magedhe gi buoge. Ing'eni siasa be nitiere e gini. Ne ng'ado buombe. Siasa nitie e gini kendo nang'iyo apenjora ni Danstan Omari dibed ni en okil mar Masengeli kosa nikech nyoro ne Omari oloso. Omari nosedonjo achiel kuom gi koro. Omari wacho ne nitiere siasa e wach mar dwaro ni Masengeli odhi ochope nyim doho kendo nitiere siasa kowacho ne nitiere kweth moro mosefwenyo ni David Kanja kidek ni od bura ok be puodho. To ka od bura ok opuodho David Kanja to nyiso ni nyalo bed gi yo machielo mar mondo mi koro yange Masengeli ilemo ma koro sano makero ko jolo. Koro en ong'iye ni siasa moro nitiere iye. To mak mana ni wapenjore kendo ni kapo ni siasa nitie iye to ka koro doho ng'isi ni chopa mondo ler nikech ni doho bok ochuni ni nyaka wache ni iye ang'eyo kata ni iye akia. Oyie ni wacho ni ng'eyo, oyie ni wacho ni kia, oyie ni wacho bene leng bo oyie ni. Koro aparo ni kata bed ni chako ket siasa ewi kaka chenro mar yiero gai mar obila bedo to chik to pod nyaka luw nikech kiwinjo gima ne jatelo ni wacho ka ne nitiere gwenge mag North Eastern kucho ka koro owacho ni mondo ji oluwre kod chike ma pacho ka kendo ji oket kwe kaluwore kod dwaro mar chik to en owuon to ok oluwo chikno ka koro wapenje ni to in wach mari mar luwo chik mar doho ichopo godo kanya ni mountain ni edo were uru godo kikupenji koro nyisi ni ma en ng'ama chal gima ogo winjo Kenya dasta to gima nitiere kama owinjore bed ni jopiny bedo kod ng'eyo ni kaka piny medo lokore kaka ndalo medo dhi jopiny medo bedo kod lony kod ng'eyo mar alwora margi gibedo kod lony gi ng'eyo mar chike maggi gibedo gi lony gi ng'eyo mar telo maggi
Koro kaka wamedo sudo nyime biro chopo kinde inyalo paro ka jopiny nobedo mochiewo mofwenyo ni kare od bura be pod inyalo ng'isi ni mondo gitim dwaro mar jopiny. Maneno ka nochopo ketwa kama tek manya rawere no dhi momonjo koda ka od bura. Koro jopiny nyalo biro chuni kata in mana kod bunde ni in jatelo mar obila ni nyaka tiluri kod chik nikech chik cha e bunde maduong'ie moloyo bunde duto madibed ni samoro e kweth ma jotelo mag obila nitiere godo. Koro kata kapok warwako e siasa to nego wanyise ranyisi makare mar ni kapo ni doho ogolo chik to chikno nyaka luwe. Chikno eto nyaka luwe aluwa. Ng'eni kata mana jood bura moko nitie moseng'adnegi nyaka twech to pod badhore ni twech no kata nyicha ne ong'ad twech ne Lenol Kulal gavana machon. Ji badhore abadha kama imanyo yo ma kata ka en twech mane onge kod fwai moro e wiye tichuno ma kendo chak luoro kuno ma chak ket fwai moro kede wiye. Samoro en twech moko dwa kata mana file. En twech ma en twech cha ema nyaka dhiye. Ng'eni nitiere ketho moko ma itweyi e jela. Onge gimoro ni kia chule fwai. Kichayo do to wijore bed ni do lando to tweyi dweche mowinjore bed ni tweyigo. Gimoro ni kia ni chula 10,000 kia milion 5 onge. Koro kapo ni wapuonjo jopiny ni yo miluwogo chik en ma to biro bedo gima yot ahinya. Lek mane jatend piny nitiere godo William Ruto kano chamo mane koro Kenya ok bedo piny ma itayo maonge ma ok olu chik. Kenya ok bedo piny ma ibro polis nyalo timo atima gima odwaro to kopenje to ok odwa duoko kata ok odwa wuoye wabiro wuok e Kenya no. Je aparo ni gima bonego be ni ji ng'iyo ni chapter 6 on leadership and integrity article 73 king'iyo to wuoyo maber e wach mar kaka ng'ama nie ofis mar japiny onego ritre kendo onego bed responsible. Manyiso ni sama in e ofisno in trust. Manyiso ni power momino en japiny moketo kuno. Omiyo kinya wacho ni power no duong' moingo japiny motimo ang'o moketi ofisno. Koro ng'ata manitiere kata sama ineno koro dhi otimo chayo doho no onego ng'i maber ni biro chopo time ma ofisno kowuoke to be nitiere gima biro catch up. Ting'eni wacho ga ni criminal justice to expire. Kati tiek mana 20 years or 40 years kapod ngima. Chiemoro ng'ato chiwa. To wacho ni nitiere gima nitiere mapend kae. Koro kendo nitie kaka watimo ang'o biro ma. Chodho ber gi research. Nikech aparo no sebedo kowinjo bura ma niyalo mar joma ne onego bebi pendo gi obila mane ngas mamalo mane tiyo Nyalenda kinde cha gi buche momako gi tinende mano onego bed ni en bedo ni ranyisi make neno ka gima kaka wacho ni neno ni ok en kende en sigando yieyo mane dhuburo kata sa nitiere oboke achiel kuom newspapers magwa gi winjo kowacho ni polise 50 nitiere masane iluwo gi ng'anyo manotimre higa mokadho kendo gi jo Gen Z mar Gen Z mancho timre. Koro samoro nyalo timo gimoro kiweni rwako uniform ine iji onge ng'ama ng'eyi tibro yudo ka nitiere mana ng'at machielo mabibro mana golo details nitiere mana kaka ibro yudi. Koro sami timo no ng'e maber ni kitimo to tim gik moko e boche. Erokamano. Sa en 3:18 mar okinyi ma kawuono nyakore Mogajwang' weche pod gidore ka kendo mbaka omitni ndi ka watemo fuono weche moko ma bende wan godo okinyi ma kawuono. Erokamano ahinya ne joma ne winjo kokalo kuom Ramogi FM. Waseduogo yamo kendo bang' weche manyien e lak saa 3 mar okinyi ma kawuono. Wach mar tend ODM ni en wach ma ne wadhi godo nyime ka watemo gide ahinya. Gavana opia ni goki e kori koro lo gamba gamba la kifua Nyarawila ing'eni wang' ni ODM gwelo yo gol nikech gonde bo kato giwacho ga ni strike ok low. Yes. Apani bedo nyo wan gi Nyarawila nyayo nyoro ni omiyo nyo ong'e kaka ichiwo pass. Nyaka nena ria Arsenal to no mora nyoro ka gor no disappoint. Koro Victor ODM ni aparo ni gima Nyarawila to gi Ken osewacho en wach makare. Mokwongo nitiere gik mane jakom ng'iyo nikech ing'eyo jakom e wuon kambi mae ODM
nigi wegi ncha ne jeyo wacho wach no kanika ODM nigi wegi ntiere wuon ODM koro wuon ODM ni mane wuok koro ene mong'iyo wuon dala nto ka wuok to ere ng'at manyalo weyo manyalo rito na dala naka kosa nyalo weyo ng'at ma kobiro to samoro tamore ungu marangach makinyudo kolor ni oko koro ntiere gik mane jakom ng'iyo kaka wuon kambi nikech kambi ni mare en bende mong'iyo nto kambi ni ke osekelo ne ohala maromo nade nyaka no chak kambi mar ariyo ene mong'eyo ni to kambi ni nigi assets maromo nade nikech samoro inyalo kelo ng'ato to ka ng'ato dhi yudo mit gi mo manie kambi to kinyudo kopir kodi koro mai gik manong'iyo gimachielo mane jakom ng'iyo nong'iyo experience mar ng'ato maneno ka Governor Gladys Wanga wacho kacha ntiere gima Gladys owacho kacha maparo ni ne obayo jomoko owacho ni jakome manoyiere ok jo ODM koro mano duoki kuom gima owacho ni wuon kambi manotime ang'o ema nomiye gini mano gima nyaki kuong ing'e kae to wacho ni ong'iyo experience mare Victor Governor Nyong'o nigi experience mar ariyo ODM ka en achiel kuom founders mag ODM en achiel kuom joma nochako ODM to en bende ODM ni osekonye to en osekonyorego nyaka kama otimo ang'o nyaka kama ogikieni osekonyorego kibire chuny wach makoro ing'iyo to ang'o mane jakom ng'iyo kanyo king'iyo life cycle mar party mora mora chalo gi life cycle mar kambi emomiyo achake gi kambi king'iyo nyarawila marketing to biro koni ni product kata mwandu mora mora kokel manyien e chiro ting'iyo gima ochakore gi gima waluongo ni growth stage ochako dongo koro sama ne ODM chako dongo kachi yudo ka nitie recruitment mang'eny ino ka liet biro mang'eny gik machalo to chako wuok kanyo ochako gi introductory stage kanyo wuok obire growth stage ko ai growth stage kanyo matieni kama odonge mana kaka cham bende dongo oduma kopangi kopidhi to dongo kowuok kanyo to bire kama waluongo ni maturity stage makoro chiek makoro romo koro dongo oserumo koro en ochunga kanyo inene ka entie mano e kama ODM nitie ODM osedongo motieko dongo mobedo an elder koro gimodong ne sani obire stage mogik miluongo ni decline stage koro decline stage ni kama koro mondo mikiko luar kata chak duogo piny luore gi gima koro otimo malo kanyo e maturity stage kanyo koro maturity stage ka e jakom ne temo ng'iyo to ere ng'ama nyalo konye mondo ogig malo kacha nikech jakom ema kizungu wacho ni vision bearer en mong'eyo kama nodwa nogike gi ODM koda gik manodwaro ni ODM osetimo makoro kodwa timo moko ma ng'ato neno ni koro kelie ng'ama tin mano to koro wuon party motimo emong'eyo koro kibiro korka siasa koni to podi chaki compare ga Dhula Victor ji mang'eny ne paro ni nyalo kel samoro ng'at matin ma vibrant ma samoro podi nyalo tugo adhula 90 minutes nikech ing'eyo ni captain ka koro mi Nyong'o to captain mari ok nyal bedo ng'at manyalo bedo substituted every now and again ipenjori ni Nyong'o be nyalo go dakika 90 ka koro en gi William ka koro ya ji ochomore gi William bende en gi teko mar go dakika 90 no ntiere ndalo mano nyalo go dakika 90 Ken niche ng'iyo maandamano manyocha notimore to kiwuoyo gi jo Kisumu ndalo mancha ODM go maandamano ni yudo ka kogo gimoro dakika 30 maandamano ma Kisumu en saa 5 osetieko kani nyalo ng'iyo saa 5 osetieko maandamano mare koro dhi koro kijende ka madong katima ng'o tieko ngejero chiu direction mano kuom ranyisi no chiu direction mano kuom ranyisi mano kuom ranyisi structure mar party mar ODM bende wan gi jatend yudhe bende bas koro itemo ng'iyo gimitemo ng'iyo nikech ing'iyo ni to ponono William Ruto okodhi odonjo gi winjruok gi ODM ni koro en rakruok achana bo nyalo goyo dakika 90 nikech ing'eyo ni captain mari okonego bed ni bedo substituted ken biro koni osebedo captain kuom thuolo mar ariye ok nyal substitute captain nikech ko wuoki e pap to tiende ni ntiere en nyako bed kata ko chiwo inspiration mondo ji omed dhi mak mana ni ng'at mane ng'iyo gini mane nigi prerogative mar ng'iyo ni to ng'at mane madhi bedo captain ne en wuon ang'o en wuon team
Monyiewo tim king'iyo Arsenal, ing'iyo Man City gi mamoko go gin giwegi. Koro wuon tim kata mana Man U sani gine ma ging'iyo ni Ten Hag emomiye otembere ma kata kiloye to pod wacho mana no. Kata kiloye to pod wacho mana wene momed bet. Koro gini ing'iyo future mar ODM. Ng'at mane ng'iyo future mar ODM nikech Nyarawilo osewacho ka pile ni parties ma wan godo ok gin mag jopiny. Parties ma wan go kata king'iyo UDA, they are built around individuals. Magima individual gima wuon party owacho mane kuma party chomo. In absence of that individual, the party ceases to exist. Yes. Koro king'iyo kano yiere Jubilee nitie. Yes. Kani neno mogik Victor. Sasa chege ne koni ngane bene kioni bene koni. Ing'iyo ni to nyo yuaruok gi mbaka nyo gore mang'eny kanyo nyongo poko migini. Bang' kanyo miye tiyudo ka jioling pi. Bedo ni jioling pi no nigi berne to nigi rachne. Nikech ne okwaneno mokwongo ka nitie celebration kata mana Kisumu kumo aiko. Ne okwaneno ka jo boda wuok, dhano rwako t-shirts mag ODM, dhano ng'ielore kongele ginene kondele kata ka dhano jaji ni. Okothiedho pap koso nano. Ne okwaneno. Nitie moko matimore ga spontaneous. Iyudo ka dhano ling. Ni wewane ane. Ei mutini no ok berga. Party berie ka samoro koko ni neno nitie dhano koro ing'eyo pach ji. Nikech ka dhano ling, ing'eni siasa ok en kanisa. Gweruok ne meet party. Gweruok ne meet ne. To kineno ka dhano dhi oling. Ka mutni no onge. Ji gwere to dhi to ji dhi adhiya. Ka mutni no onge to samoro dhano nyalo luor nikech king'iyo history mar founders mag ODM gi, tichaki duoge ombulu ma 207 ka. Ing'eni ng'at ka ng'ato Victor kama koro chuny wach nitie. Lweny mane ni kaeni mane ineno dhano dhiro mondo ging'eni to ere ng'at ma dhi kawo kar jakom ka. Ng'at ka ng'ato ng'iyo 2027 to ng'iyo ni ng'at ma chiegni godo ema ne odong' malo kacha. Ahinya jok ma pod dhi manyo lemo mamoko gi. Ng'at ma dwaro gavana tam mar 2 ng'iyo ni to jakom kowuok nikech koro nyong'o kata ng'ama odong' ni e ng'at ma call the shots to ng'iyo ni be en ng'at ma nyalo dhi ire to bende ntiere kaka tugo nyalo tugore. Koro ng'ato ng'iyo, ng'at machielo ka ne ng'iyo James Orengo to na chiegni go nengo machalo nade. Ng'at machielo ka ng'iyo Babu gi jok mamoko mani luongo nyingi go gi tegi ng'eny, ong'iyo ni ta chiegni gi ng'ani machalo nade nikech kinde mar keyo dhi biro mbele ka. Parties gi keyo ahinya ka koro gik ang'o? Ka koro gik sa nominations. Jakom bende ng'iyo nikech ng'ini bende nitie ng'at minyalo ore pap kodhi kayo duma to koduog te dero. Nitie ng'at manyalo kayo gigo iwinja molal godo te. Kech sa keyo biro mane momiyo iyudo ka 207 ka ne en secretary general jote moko bwaso mare. Jomoko ne ywak niya. Jomoko ne ywak 207 kacha ni ODM ne chiwo tickets adi 3. Miwinjo ni in kiseyombe ground to chaka ng'wech ibi malo kone. Gigi nochakore ndalo nyong'o ka en secretary general. Ok owach ni ene manotimo gi. Ne wan gi jakom mar board mar elections, Franklin Bet. Victor Gigo ni anya kanyo. Mago ai gol pachi ko mia paro kes masiaya. Ndire udimbo moro mane Franklin Bet nolando. Takeni weche nobedo nade ma Rasango ochako miyo tiko. Mago to koro sigana. Manju ne to goni mbaka ni. Obiro nyisi to ka kamano. Maneru ma Dan kana jua. Dan kana jua mosiepna. Biro nyisi kaka gigigore. Koro gima ne timore kae momiyo mutni giling ni kae Victor adier ma chuny mar wach. Ni ji nigi luoro ni to nyong'o to en to nyalo biro kawadi. Iwinja ka koro gite ochopo to bende okawach no dhi kawo ng'ato ne ng'iyo ntino ng'ata man kacha owacho gima bende no sebet katimo nyalo bedo kosetimore okawach ni timore nyalo bedo nikech an pok achungi ODM. Koro samoro ng'ato wacho luoro ma ji nigo ka nyaka MCS gi kobiro nyaka malo ma adier mar wach Victor onge tiende mong'o wach ji ne nigi luoro to ng'at ma kodhi okawo kacha nikech ing'eyo ni dhano no bi ni anema IBC dhi landa nitie jok ma bende anema ODM osemiya ndalo miro ka ng'ato sebiro ka koni otiko ane man unu timo campaign nono magi ne campaign to timatima to kaka ni koro magi e confidence manyaka nyongo team sani mo neni to ere kaka
oduogo confidence mar jopiny kuom party nono to dhano dhi luor ni macho osedhi koro magi luoro man ka to gima nyaka ing'e ni ok ji te mioro madhi omo oduma e puodho maduogo godo nikech kinde keyo biro machiegni to biro tuo obiro 2027 ka erokamano kare gini dwa ni logo ni owuodo men Mheshimiwa Walter Owino no yiere kaka jakom mar ODM e kaunti ma Migori ni wacho kanyo ni koro waduoge dala machiegni ahinya mabende ing'e ni Migori osebedo gi weche mang'eny ahinya ndalo Tenya mar Obado ne wan gi ofiseri mag ODM yes men gwero makage kacha makata designate mar chairmanship mar CMC ni ndalo moko no lawo gi jo kanyo ma jomoko no mane bwoko mapano nyalo neno gik makamago weche ne dinya ahinya weche mag bedo ni koro Mheshimiwa Walter Owino omile mo kaka jakom mar ODM yor kojolo Migori County ni Ken wachak kodi Migori liet kech kata ka pok donje mano inyalo gimano timore nyoro nyocha e wach mara makalada to king'iye to josiasa emeno ka nie e wacho nogo koro Migori osebedo maliet ahinya inya paro ka kinde mokalo ne wan gi Philip Makabongo mosenindo Nyasaye ketinye kama okwe to Makabongo ne wengo lemo mora mora mane olaro e Migori kanyo to ne en gi nguvu moro ma komako chung ne odwa siro ng'ane to siro ng'ano makata mana wuon makata mana gai mar ODM kotemo gae to parore mana diriyo koro nyisi ni Migori en kama siasa mare beto pogore gi kuonde mamoko mag Nyanza lemo mar bedo jakom mar ODM Migori en lemo mantiere kod ting' aja to king'iyo gi weche mantie kata interest manitiere sani ing'eni sani kom governor nitiere kod Ochilo Ayako leo mar governor no ilare kod ji mopogore opogore wantiere kod jomoseta temo gi manyiso ranyisi madwaro lemo no machalo Mak Nyamita Mauriri jomachalo Dr. Philip Mwawe gini jomachalo Peter Masara gini Masuna jogi te nitiere kod wang'gi enga madhi bedo jakom mar ODM Migori no nikech seno kinde mokalo ka kala kinde mane Obado chung kane gilare kod Ochilo Ayako yes tinyalo paro ka duond bura mar ODM ochiwo ne governor Obado otiko to jakom mar ODM Philip Makabongo obet gi Ayako obedo ga Ayako maja independent koro nyisi ni Migori siasa mar Migori en siasa ma kome ok onego ni bedo thuolo nikech nyata onego bed ni nitiere e kom no kara ka en mana kojolo nitinga munjore bed ni bedo mana kanyo koro apani Walter Owino yor kojolo momieno ting pod nitiere godo nikech nyakore wi jo kanyo mag ODM kanyakla anya to jogo madlaro lemo mar governor no en lweny kabisa nikech ng'eni samoro yudo ka ng'ato nitiere gi ng'ate moro no bede kom no mar jakom mar ODM county no koro ng'eni interest pod nitiere maka gi kacha to mak manie to koro omenye gi toch chon ma odhi bile ka pod orito yiero ma ibro tim dwe mar 11 to gi maduong' mantiere kani en tiere kod ting konyalo bedo ng'ama nyalo riwo wi jogi to nyalo bedo ni en bende oyude gimiluongo ni achievement maduong' ahinya nikech mane gima osebedo ka tamo jokom mathoth mag ODM e gwenge mamoko kata mana Kisumu nyalo paro kinde mane gino bago kata mana professor Ayecho be koro bedo ga matek ahinya mondo mita county kaka jakom to king'iyo kendo lemo ma idhi lar mar mag od buragi jakom mar ODM e county pod nitiere kod ngufu ahinya kech yudo ka nitie ng'wech moko manyako konyi ringo eka mondo mi yud ka thuolo mar mana in bende jopiny obede kod ng'eyo e duond burano kata jokanyo mag ODM bede kod ng'eyo kuomi koro apani Walter Owino nitiere kod thuolo kapo ni otaye maber e kindeni to ka koro yiero chopo biro bedo ne mayot mondo mi joka omiye lemo no mak mana Migori osebedo ka nitiere kod jakom mar ODM maonge lemo machielo ma jopiny oyiere koro kang'eyo ni mae ng'wech mane gidwa ni chak giring kendo to kang'eyo ni jomoko masamo ne laro kom ni nyalo biro keto tich mayot ne Walter Owino mondo mi otagi e kindeni kapod rito yiero to kata kapod ochopo yiero no be ginyalo bedo kod dwaro mondo gibede ni gin gi jakom mar ODM mabende pod ne en jaod bura be ginyalo bede kod dwaro makamano kapo ni gitime kamano to mano Walter dhi bedo gi thuolo mar tayo ODM gima keno wa kanyo matine nyaka ing'eni gima siasa matimore Migori pogore gi counties mamoko nikech wasewacho kani jo Migori real democrats jo Migori e joma ka koro tek to ginyalo weyo party to giyiero ja independent nineno ka notimore gi Obado
PDP. Yes, gi PDP mo oyiere. Koro king'iyo kata mana MCS jo Migori to kata mana Masara, Peter Masara paniko odonjo tamare mokwongo no yiere gi duond bura mopogore modonjo. Yes, duond bura modonjore. Jared Kopeo be no yiere MP gi party mopogore gi ODM. Yes. Koro jodi kidhi nyati kentie MCA moro moyier gi duond bura moro machielo apani opia koso giso kecha ing'iyo siasa magore Migori en siasa ma yudo ka jopiny samoro jothoro ni ka koro tek kidino negi to gidhi gi pachgi. Koro mi aparo ni Martin Owino negi tich matek nekech ei jok mineno en godo gi tep. Gin jo siasa mana ka kiwinjo wacho cha. Ntiere jok ma samoro bende biro tema mondo mi omin bade nekech king'iyo Migori ka ntiere barruok. King'iyo kweth mar Mheshimiwa Nyamita gini king'iyo kweth mar Mheshimiwa Nyamita gini to king'iyo ichak ing'iyo gi kweth mar ichak ing'iyo gi kweth mar Ochila Yako. Jogi te ging'iyo gima gidhi laro mbele ka. To kweth mar Nyamita gilange samoro nyalo bedo ni gionge yie gi ODM kaluwore kaka nyi wacho ni ne gitelo State House cha. Koro en gi tich gi ting' mapek mar ywayo wi jogi te mondo ket wang' achiel. Mondo ong'i kaka nito ong'i kaka nyalo kelo jo ODM ma Migori gi wang' achiel nekech Victor samineno wawueni ng'at ka ng'ato oseng'e party modhi chung godo. Jok madhi chung ahinya elemo madongo gi. Ng'ato oseng'eyo ni koni to samoro nyalo diya to kodiya ta awuok gi rot makoni. Nyako kel gi miluongo ni confidence mar jogi te. Erokamano. Koro mi aparo ni Walter Owino nigi tich matek en gi ting' mapek mar kelo achiel mar ODM Migori County. Erokamano ahinya. Ung'e ni coordinator mar UDA ma Nyanza bende wuok mana Migori County en governor machon ma bende ok en ng'ama lightweight. Nyarawila goyo wiye. VOJ ngeni Migori kae mosebedo ga pile ko wacho ga ni mondo girikre siasa gino en siasa man level mopogore. Iseneno ka pile kata ka gimoro timore kure ma wach mar gorruok gini nitiere ga gimoro amora. Ena paro ni kuro be obanda ng'eny. Koro paro ni gima waneno sani gi wach Walter Owino. Aparo ni onyalo kelo joga, aparo ni can be a unifying factor. Mondo koro wane kwe. Wane nkech ineno kata ndalo moko ne owacho kama iyudo ka governor dhi yawo project to MP be dhi yawo project. Event timre koni to governor be timo ma. Aparo ni sani koro chopo kata gine the most democratic kaka Fred wacho no. To iluongo ni party politics be nyaka bede gi discipline matin. Mondo wane gik mwaneno mang'eny matimre maricho go. Ka dok chien kech kama nitiere violence be onge development. Onge kaka gibro wacho pile ni gidwa ni gichung to development to thiro nikech kaka gigore. Kora paro ni Walter ni gi task maduong' kabisa. Mondo mi okel the different groups mok ni kamora achiel go. Mondo gibi riwre dichiel. Nikech kata de bed mana ni gin independent kamano magikawo ji ma oko mar ODM lakini kweno en gima important moingo gimoro amora. Erokamano ahinya. Unyalo paro ODM ndalo moko kokalo kuom jakom John Badi masani en CS jakom machon ndalo moko nitiere paro moro mar gombo thichoko governor Obado ma bende weche no bedo mang'eny manochweyo tore Nyakwara Mgajwanga. Mago duto gin weche mag siasa mar piny. Mopogore kod mano Nyakwara Mgajwanga, siasa lokore piny maru. Tinende gode ma Kenya madiere akia ni barore, akia ni yiengni, akia ni onyalo pime nade. Ma ikit siasa makoro gore Kenya madiere tinende ka rigiji ywa kone jod bura moko masanja bende ywa kone. Odioche manyoro nyasi mano yore kod jatend piny Kenya rigiji ne onge ka kome mano ketne tenge ne onge ng'ama no betie nyaka nyasi orumo. En ang'o matedore, en ang'o magedore e od Mumbika. Onyena kaka jotelo moko osebedo ka loso e wach ma osebedo ka dhi nyime. We as elected leaders from this region and its diaspora, on our own behalf and that of our people, unanimously resolve that our link to the national government to be the Cabinet Secretary for Interior and National Administration, Professor Kithure Kindiki, the Mount Kenya region has suffered high-octane politics around the fathom unity to support individual and personal ambition rather than the actualization, pursuit and lobbying of the interests of the constituents. Sikubali kuuziwa uoga ya kuwa kuna kiongozi mwenye anaweza mobilize eneo moja ama nyingine ataitenge na Wakenya wengine. Wanasema ati mimi nawatisha.
Na mimi nikuambia tu ukweli kwa sababu mimi ni mzee na ni kiongozi. Kuambia hawa msiposikiza ground mtakosana na wenye kuandika nyinyi kazi na watamfukuza. Nimesikia kuna watu wamejitenga pande ile, wanasema sijui wanao wanajiita Mlima East, sijui Mount Kenya East, na kuna huku tunaambiwa sijui tuko Mount Kenya West. Na kama kuna mtu anataka uongozi, akuje kwanza aunganishe mlima yote. Sisi hatutakubali kuganishwa na mtu yeyote hapa Mount Kenya. Sisi tunajua naibu wa rais Rigathi Gachagua amekuwa akisema tuungane. Na anasema tuungane maana yake tukiungana tutanufaika. Nani atuunganishe kwenye maendeleo? Tukasema sasa na yeye Kidiki, maana yake hapa maendeleo iko na kuna kuunganisha hapa na yeye Kidiki unganisha maendeleo. Got mukore kosodobed nango gini neno kage mochako loko kite kendo makaraja tele piny Kenya William Ruto gino chako yuayo onje na kaka rigijino loso tarika 13 dwe mar 9 higa mar 2022 kaeno wacho ni gima notimore kind Ruto gi Uhuru en gima ok dogomno chako timre kendo kano loso ko chwende ko wacho ni singo magen go gi William Ruto en onge pogruok mora mora wija neno. From the bottom of my heart to be available to assist you to manage the affairs of our great nation. I'll serve you with loyalty and dedication. And the job ahead of us is not a joke. Gigi tuo morenya kwa Ramgajuang Muta Modogari ya kwacho dicheng manyoro Kimani Chungwa leader of majority bende no chako oloso gi ngero moro matut ma jolonye weche mag siasa pojo temo ng'eyo ni to dibeni man chakruok mar pogruok e kind Rigiji kod jatende ka wamulo bende siasa ma Kenya madiere. The viper, the snake in your government, please shake it off. Shake it off, Your Excellency. Shake it off, not for your own sake so that it doesn't bite you. Shake off the snake on your hand so that your hand may do what the Lord purposed that hand to do. Twenyo got okyot. Twenyo osede. Got up and osede. Nikech ice money wiye. Osede. Kama kuru. Imeenda. Tumeanguka nayo. West ama east? East. Okay. Nyarawila. Wane kinde ma okwa ne okwa ngene ne wanyalo yude kama koro ayude ni. Angeni lweny malibamba. Ne oganda luo okone gobeni moni nindo to kata kamano nyalo moni nindo bende. Ingeni nyaka mono anindo nikech ingeni limbe mar William Ruto kancho biro Nyanza paro ni kanye manche wache ni ogetre kabisa. Nikech ni neno ka ichumwa ne nochima chima Rigiji ter. Ka wacho mabe ni winjo mtego government of shares ni winjo kaka no wuoyo. Kendo nogete maber mowacho ni sani koro nego gine kaka jo Ramogi omakore wajumbe gi joma Nyanza kaka orwako William Ruto. Ni neno kowacho ni jo Nyanza oyudo mana kombe 2 to gimor kabisa kendo gigoiro kamano to mlima kuchecho to migi 8 nyaka gi jalup jatelo manyiso no chiko to pod gi ngur dang gibede jo maber mabe wacha ni matin momiwa ni waido godo ero kamano. But aparo ni kineno gima timre sani ngeni clip moro no nego many mane William Ruto wuoye chieng' mano yiere kapoko kao muma chieng' mane IBC owacho ni oloyo. Kech no wacho ni gima nonene sirikand Uhuru Kenyatta kaka notiye ok dogomb ng'at machielo makao komno odhie gima noneno cha. Omiyo nowacho no bro rito deputy ne maber kabisa. Ma deputy ne ok bibedo gi shida ina mane entiego. Deputy ne Rigathi Gachagua beninjo ko wacho mbeni obro bedo loyal. Kendo nicho luongre ga ni Dio. Dio en ng'ama nie sirikal maluwo chik. To nyaka ilu jatendi mok ing'ur. To gimwaseneno machiegni musebet katimre ni manyiso ni kata en be owuok oko. Manyiso ni embe koro nyiso jatende ni ng'eni tiketo ne wane achiel. Ka koro onge luoro moro. Mabe aparo ni en gima osemuko mlima. Ting'eni maduoko wa mane gima notimre 2022 kane yiero running mate. Inyalo paro ni jo mlima kata jo wajumbe mane ntiere te nowacho ni gidwaro Abraham Kithure Kindiki.
To kani iluongo to William Ruto nowacho ni oyo anayiero ng'a, anayiero Rigathi Gachagua kaka running mate na. Koro sani ji te manogocho ne Kindiki ka oduogo kendo. Koro giwacho sani ni koro wan wadwaro ng'a? Abraham Kithure Kindiki. Ing'eni gini ncho chako gi bura manotim gi Mount Kenya East. Manogolo statement magiwacho ni gin gidwaro Kithure mane ng'ama ging'eni leader gi. Kendo kalure ne nitie bura mane ichungwa gini ochako keto. Mane gin wajumbe 48 to mane oro apology ne gin 13. Magimbe giwacho ni wachunga ng'owa gi Kithure Kindiki. Nyocha ni neno ne en chieng' tich abich. Be ni neno no chieng' ngeso kendo ni neno ka Meru Elders bocha kuchungo golo statement ni gichunga ng'owa gichung gi Kithure Kindiki. Ing'eni kata ka mountain nitiere kaka nitie kaka gisebet ka giwuoyo. Apani mae mokwongo magimuoch kabisa magiwegi gigore kigin. To maya paro ni be bro miyo kata entitlement magisebedo godo mamiyo achiel margino miyo gine magi decide ni ng'ama bedo president mar Kenya. Be nyalo kony nikech ing'eni sama mlimo yiech to nitiere kaka koro okelo fugo ne Kenya kuonde moko iluongo ni spoil votes, iluongo ni koro bedo battleground. Koro oken swing state anymore, koro en battleground nikech koro yudo ka koro kacha ng'ata nyalo penya to dhi nikech ineno ka koro giwuoyo koro onge achiel. Maparo ni mano be koro chiwo kit siasa manyien maparo ni Mount Kenya nitiere go. Lakini kani neno ichuongo kuwuoyo nyoro kendo chunge kanisa monyiso William Ruto ni thuol manitiere e sirikal nyaka koro ing'ado oko. Ing'eni kata kane waneno mane sirikand Uhuru Kenyatta to no kochopo level no. Ne nitie level mane wacho kata ni gidhi impeach William Ruto numbers ang'o gini but no kwaneno level makoro octane mar siasa ma mlimo makoni. Maparo ni kawadhi mbele ka week ma wachako ni apano dhi bedo week maber kabisa. Nikech wajumbe kaduogo taparo ni kae makoro aparo ni kae makoro kuku mar wach nitie sani broadbase nitiere namba en gima koro ginyalo mobilize kendo Kaluma nose wacho ni namba to wan go nyiso uru matich mwatiyo kata mana chichni kata mana alam manotero president kuje dong nyo kugo rawe kanisa mbona Nairobi ka no rawe kanisa mbona eko dhi kocha kano dhi kocha no this on ground to ni neno kari giji no ng'e maber ni jatelo dhi kare nikech ne nie dala ni Nyeri yes ti neno ko decide dhi e Kirinyaga kata William Ruto nene go beni dhi Kirinyaga to no oro an Waiguru kocha koro kata Rigi Jibe dino decide to wacho ni wa amany ng'ato monda oro dhi ochung'e loya Kirinyaga kuchuchu monda bie bura mar jatelo ni nikech mae ne ong'e mabe ni jatelo nitie donge Mutahi Kahiga en jalwete koro be yudo ne kanyo no ne para ni koro weche setieko ni neno ka Mutahi Kahiga no timo nyaka video katemo explain gimomiyo jalup jatelo ne onge bura cha manyise pile Fred wacho ni kokobadhi to koso jo protocol ne oketa komcha intentionally mondo ng'is piny ngima ne ng'ani ne noga kwada en intentional nikech ini seneno pile kata ndalo Moi ni neno ka jatend piny osedonjo kani leo komno nyaka gol kanyo kata Maguru Kenyatta nwaneno mang'eny yes komno nyaka gol kanyo mondo mi kik nyis ranyisi mane waneno cha tineno mae ne komodong but ing'eni mbele ka be kanche joge sechako tungni manche poko chopo kama ne ntiere ni nchi neno ga ka jalup jatend piny biro ka jatend piny osechopo ni neno kata kani ko jangwecha Nakuru gini nche odonjo ka William Ruto setimang'o odonjo mobet but mato koro ne rach nikech nokobiro atol makom no beta kamano erokamano Moses Kuria neno ko keto tweet moro kata X moro wacho ni ene moteko over kendo nyobedo mana machiegni dire kanyo ken iparo nade wigini gode Kenya mukore koso se mukore ngeni nyoro newa kaka seche mwaloso ga gik mondik piny kanyo kaka ni siasa yecho basawan koro ne wawinjo endo koro kawuono wandika ng'o but wacho ni kawuono waket ne Gachagua ogare got nikech no wacho ni kata tek kata nade kila ng'ato nigi jogi koro godni podogare
to mak mana ni mbele ka wanyalo biro chopo kama koro wacho ni got ng'ok. Got ng'ok ng'eni jomo dak machiegni gi oduma. Nitie wi malo kamoro ka wacho ga ni nitie kod pi moro maliet mapapni. Mapapni to jomo oseneno gode ma dibed ni samoro nyalo yienyo mang'og oko. Koro apani kae kama wadhi bedie. Nikech sani to koro got popni. Liet omedore e got kendo koro got popni. Ing'eni motelo nyicha waneno Rigathi Gachagua mane nitiere kod jotelo ahinya te gwenge mag Nyeri, jood bura, seneta gi joma kamago, kod governor ne gimake motegno. Koro sani king'iyo kweth mane obiro kanyakla mowacho ni koro gin ok gichung' kode cha, nyisi ni koro chal ng'ama koro dong' ka wuotho kende. Ma kenjeno sigana machane Walter Nyambago timo nyocha, nyicha watemo golo video mar kuonde moko mane owuotho wi got kende kata ka nodhi e orako gi ka. Koro ochalo ng'ama koro sani wuotho kende, to nyalo biro bedo ne matek ahinya. Mak mana ni siasa samoro nyalo gere bang'e, to sani to nyalo biro bedo ne matek nikech lemo no chal ni koro idhi gole. Wahome wa Matangi, Wamatinga, ma en seneta Manyeri, en achiel kuom joma ne ni machiegni kode. Sani koro neno ka en bende noselando ni en koro Kindiki ni ema koro ging'iyo. King'iyo Eric Ambumbe Gene, ma en MP mare ma Madera. Mano kende kendo ng'ama chielo mosechako wuok kendo ka wacho ni ok sire lodo. Mano ng'eni mbunge mare ma iot. Ng'i ka Gussia Gene, jo mosebedo ka nitiere kode motegno, mosebedo kochung' kode. Koro jogi te king'iyo gi kweth mane ni machiegni kode ma koro sani ochung' oweye kod governor Mutahi Kahiga kende. Nyisi ni gini chal no setede. To report mane winjo kata ka wach winjo ko wach kod Kimani Ichung'wa nyoro cha, ko wache nyim jatend piny cha, macha mbaka mane gisegoyo kata kapok gichopo kacha, nikech ng'ato mantiere rang'eny mar Kimani Ichung'wa jatend kweth mathoth, mondo mi odhi wuok kata nitie winjruok ma gisewinjo ni idhi wacho ma, idhi wacho ma, idhi wacho ma. Kenyar muomore mbele jatend piny gi wach ma nyaka ng'eni tang'o ma in kedhi kacha ta in ang'o midhi wuoyo. Bato ma ng'ama senior ni e sirikal. Iwinjo. Koro kosewacho ni gol gini oko. Koro wuon go ken William Ruto. Kwacho gi dholuo machielo ma siasa. Wuon go ken ka guok ka gweyo. Mosia guok. Mosia guok ken William Ruto. Koro nyisi kado gimachielo ki wach kom miwinjo wacho no bedo nono. Teno ka gichano lose maka kom chani nono kacha. To jo iye ma ujore bed ni ng'eyo kaka sama jatend piny fuolo machalo Moses Kuria Gene osewacho ni kom ni ok chak bed nono kama ngang'. Nyisi ni gisego kwan ni to gidwaro time mapiyo maromo nade. Nikech negi yie ne kata jofwambo go e picha nade. Tos ne nyasi mag president kantire kosa moro to kata mana jofwambo gikeyo go nyiso ni koro wuoguru yweuru memory cards gikawo. Ting'e gima nitiere ka ni lemo mar jalup jatend piny en ng'ene kura achiel mokwongo dwaro mokwongo, ma en kura mar jatend. Ng'ama dwaro jatend piny ema kuche no ema jalup ne dwaro to giyudo kom. Koro kapo ni gidhi giwinjore kanyakla gi manyo kura mar jopiny te, to en kura maduong' ma muhimu ahinya en ni ng'ato kuongo yiere obede jalupne. Iwinjo, mano kura maduong' mogik. Koro sani Rigathi Gachagua ong'eni kura modwaro maduong' mar bedo jalup jatend piny en coach William Ruto. Koro mano ang'eni en achiel kuom gima dibed ni samoro pod ramo wiye. To kendo gima chielo William Ruto be kama entiere ang'eni ok oling' aling'a nikech en bende ong'eyo ni ka koro chopo tielo 12 to obiro bedo ni koro samoro dwaro kura mar jo Mount Kenya gi. Obiro ng'iyo ni to koro ng'ama nitiere kod jogi mondo ame kocha mondo mi ajoge. Nikech imiyo ng'ato kura achiel to miyi joma entiere godo ka to bedo jalupni. Koro aparo ni sani gima Kithure Kindiki gi Lange timo en ni mondo mi Rigathi Gachagua nying marach kaka ng'an ma en tichne owe wach dongruok, en oloso siasa makonye en owuon. Kiwinjo ka giloso ni en siasa ma en owuon konye mondo many kaka onyalo biro bedo jawache lo gwenge mag Masawa duto kanyakla. Koro mane magitemo miene gi nying marach ni kare in sami wacho siasa mar telo ne Masawa, wan wach siasa mar dongruok madonjo Masawa. Dongruok mar madonjo Masawa ne ng'ama wiye lew manyalo biro wach makamano en Kithure Kindiki. Ting'eni Kindiki be ma timore seche ma en bende nitiere gope moro nikech lemo no nowinjore bed ni bedo mare kinde cha. En mano winjore bed ni okawo lemo cha. Mano yware nyaka yotieno mo bedo kanyo ma jofwambo bedo kanyo nyaka kinyi ne odiochieng'. Kendo chako bedo kanyo nyaka saa 6 odiochieng'. Koro mana gire moduogo omo
mano miyo ng'ato kisuma. Erokamano. Koro aparo ni mano gole dhoge. Mano gole dhoge. Koro aparo ni gir masawa ni omit ne ng'ama nene gi oko nyalo miele. To ng'ama ni iye obed japiny, obed jatelo, en gima samoro nyalo keto gi kama rach ahinya kendo nyalo miyo gi sura marach mbele jo Kenya mang'iyo gi oko. Erokamano nya. Freda no kasari go mateka ahinya thuolo koro mari obado ang'eni dhi miwa dakika moko kendo mar dhi nyime gi twag ni endi nikech ne betwa gine Martin obado ng'isa ka en gi video moro mang'iso ri gi ji kane okwang'wono ni aleo nikech ndege mano nego bena biro go no kayo de wang sa to edha bene rach gava obado miwa clip no. Nilichelewa. I had matatizo with my transport arrangements. Alafu ikaingia mambo ya hewa, nikachelewa kutoka, nikakwama pale kati ya Longonot na Naivasha karibu 2 hours ndio nifike hapa. Ndalo moko be nosiemo apisa moko mag sirikal mowacho ni nitie ngas mathin masomone ka ng'ama jomoko dewo kendo othino kata ochayo lemone bedo jalup jatend piny Kenya. Kama kaka Rigiji be noloso e wachno. Shida ile unaona is some people who are friends to the president also want to be my boss. Inawezekana? Atuwe kwa sababu ni rafiki ya rais atukue bosi yangu. Even some people wanamsaidia kazi, mapie yake, wanataka tukuniamurisha mimi vile nitafanya kazi. Inawezekana? Gode mukore koso goto yiengni koso popni ma volcanic mountain piny DRC Congo. Do we expect some volcanic eruption? Gode yiengore. Koro dwang'ok. Gode yiengore. Victor, aparo ni Nyarawila gi Ken Jose wacho mathoth e wachni. Gima ok giwachi kata magiweyo mondo mi awachi ma ok gidwa wacho en ni sama Kimani Ichung'wa loso kendo nyiso jatend piny ni thuol man kaini nyaka kori gol oko owach ni to thuondni nyalo kecho maromo nade, to thuondni ben gi kwiri mana iye mae moko wachi nikech oko ing'eni thuondno bende king'udhe to oko bidhi adhiya. Koro kik iandamine bende Gachagua bende king'iye to kaka iwinjo wacho no winjo ground no to king'iyo kuonde modhiye to bineno ka en gi ji. Koro biro luore nikech nasewacho ka motelo ni Gachagua gima nohinye ni no ochalo fundi magero tado, to kogero tado to bang' kosedhi moidho tado to chako go mbaka gi ng'ato malo kucho mabo gwenyo wiye ka nyise ni kare nitie ot moro be monyalo gero kae to dhi ogwe ngas. Ogwe ngas mano ogedo godo. Koro William Ruto dhi oneno ka bwana ni osegwe ngas mano miyo Gachagua bedo kama obede ni en Uhuru Kenyatta. Mamu mineno no set bet kotema mondo oywayo ngas ya mondo duogi ni awakel na uru ngas mano miya chopo kai to ng'ama kel ne ngas onge miya uru ngas kech kaka koro lor tek. Koro William Ruto bende ng'eno dong kod yede wi ot kucho nikech ng'at mano miyo gika mogike ne en Uhuru Kenyatta. Koro ing'iyo ni options mage gin mage. Mae maniano kosebet ka nochako gi kwayo ng'uono familia mar joka Kenyatta. Ochako gi kwayo gi ng'uono koda ng'uono no miye kata pok omiye wang'eyo no Uhuru osetamore romo kode nyaka sani. Kendo wachore ni kata simbe pod ok otimang'o, pod ok omaki. To wang'eyo ni joma sawa gi jang'iga interest margi. Ponono nyalo biro gik kama kogik ni koro interest margi threatened to giyudo kaka gi iriwore wang' achiel. Mulima no wang'ade mana matin. E formative stages mag sirikal ni Rigiji no mi wach mar ng'iyo weche mag kofi gi chai makaro dhi piny Colombia manyo chiro kuonde moko Pakistan gini dibe ni mae no miye gima ne nyalo duode Victor gi fighting alcohol kata wacho ni murima Victor waduto wan gi nyithindo to ahinya wa joma chuo kamino dikoni ni yawa nyathini chal kodi gi yo katoke ochal kodi gi yo katoke sana. Chiji ntango momiyo koni ni yo katoke machal kodi nikech ok inyal neno toki. Wang'e to chal gi wang'a. Iwinja kech ino kinyal neno toki. Ni anyango ndo chal gi wuon gi yo katoke sana. Ang'o mamiyo konyise ne chal gi wang'e gi adake kumi nyalo neno mondo ng'ika bo chal kodi adier. Yo katoki ini neno toki. Mane gima timore kanyo. Koro mondo gibiro tiku gi wiye. Gima timore kae ni Gachagua yudore
kama tek nikech mokwongo nobiro gi ng'wech gi liet mathoth. Gachagua ni ochwanyore gi Uhuru Kenyatta. Gachagua ni oyawo lweny gi jofwambo. Samo bedo Gachagua ni en jofwambo go yware mogore go karo go lweny mok lwenje to joka pime. Yes, mo wacho ni jofwambo go te obrand Azimio. Koro sani odhi dong kodido kar kende. Koro kose dido kar kende to wiki kwil ni tuk pesa be tugore ka. Mondi ne ka wajumbe mane wuok Mount Kenya East ka. Oromo wang' achiel. Nitiere ng'amo keto gi kanyo. Giyieng. Mondo gibed kanyo wajumbe gi okrom ga Roma. Onge mjumbe maromo kama girome 3-4-5 ne giero piny. Nitiere ng'at magoyo siasa no mose chokogi. Mugi king'iyo ni options mag William Ruto en magi. William Ruto seng'iyo ni 2027 Murima osedhi. Koro Murima ni kosedhi to temo ng'iyo ni to en ang'o monyalo weyo ne Mount Kenya gi kombulu moro biro nikech nitiere dhako mobiro mawendo, miyo mobiro mawendo makoro nitiere kenyni. Okadwa wacho ni oseketho kenyni to miyo kenyni nigi tungni mang'eny. Undalo bedo jadoho. Koro od Mikai luoro moro gen go ne kamoro ok dhi de wang'e weche mag pok mar mwandu mar dala. Ng'amo biro ne Benegeto kapok okino. To malit moloyo kama Ken wacho ni Mikai ka ng'iyo Nyachiya kata dhako mar ariyo mokelni to yudo kodwa twicho moloye. Kendo piny gi moyie. Odwa bedo malando orabuor kanyara wila kama to bende kata kong'iyo kit chwech mare to en gi to ponono jaduong' ni biro duogo nindo odaku nikech kong'iye kako chalo to ng'iyo ODM to gi siasa mar ODM to neno kama siasa ma William Ruto hero. Koro en gi wasiwasi Kibaji goye mathoth nikech kong'iyo jal mobiro ni to yudo ka kare jali bende jalo sebet ka getega ing'e jal mang'ani osebedo kogeto kuom thuolo malach to pok oyudo. Ne giwere aweya matin to ne gia mabor. Jali bende ne gia go mabor kong'iye nikech ing'eyo ji ariyo ma oseromo iwacho nang'o kindgi kik idonje. Kind William Ruto gi Raila Odinga jogi nosechako magi jok ma nochako ga ODM. Koro magi gik mamiye Kibaji to chutho mogik mbedo ni rigiji ne onge kacha Victor protocol number 1 owacho ni ne jamurima nyocha ne owuotho gi William Ruto kodhi Kaluo kuma ne ok onego dhiye ka koro nitie kama ne onego misie ka jatend piny bire region mari to in deputy mare ng'ama no onego beni rwake kacha samano wuok Germany ng'ama rwake paund eke maduong' ni neno Kindiki gi Raymond Omolo to gi Lang gi mamoko koro nyisi ne ke sama jatend piny owuok oko to deputy mare nitie mane ng'amo weyo in charge mako duogo to nego beni nwang'e airport kacha to miye briefings gi gik mamoko koro samineno ka junior ni biro to Victor onge gima lite siasa kata telo moro amora government kineno ka juniors gi nigi powers masa moro loyi ema timo gik monego beni tim ang'o onego tim koro sani gima rigi ji onego beni otim ni en bende otema rwako lepe mabeyo otem lewni moko manyocha nokano ng'iye konyalo yudo dichuo moro manyalo sere kata monyalo serorego e dinge lakini keine gi William Ruto ni osekethore. Erokamano. Option mage ma rigi jinigo Ken ka watieko ahinya bedo ni UDA ka bende en mana kamogoni mana karibu onge gi duond bura moro machielo ndalo moko governor ma Nyeri County nodieko wach mondo nitie duond bura moro magichano ndiko to kata kamano ka nopenje no tuo dhoge kaka jasiasa apani gima nitiere go kara ni nyako kedi nyaka daka mogik kech ng'eni mondo medi mako joma sawa mowacho go nyaka to kedi nyaka to omijo kaka nene late koro nyaka wewa nyaka wewa jogo sanda kabisa makata kitero gine do to isanda kabisa kikuwuogi mane twane tonye man kanyo kare gin koro kigoleti gini koro kitloso mag meja donk gene en ni gimolo ne criminal justice system itiyo go mondo othir jomoko weche mag siasa ni winjo ka Gachagua nyocha ncha wuoyo en wuon ko wacho ni sirikal ne osingo ni okwana lal gi ng'ata to sani police koro itiyo go gi sirikal en wuon en jalup jatend piny kedo gi joma samoro sire lwedo koro nyisi ni apane kodhi e rudno ing'eyo kata ka no ywak kane daro jo wakulima market jo Mudhurwa odhi kar mondo gone gavana ma Nairobi simu achiel kachiel to ndike mbui ni yawa
ne wasingo ne jogi kama kik idar jogi kamano ing'ama wadwa gavana kik itim kama to ndike mbui to jogi ka winjo ka dugo ywak piny kucho to ne adier isando wanang'o wuonwa koro nyisi ni kaponi odhi rudno to samoro kochop kama kore thiche oko ni tigole ka en gi joge ma onyalo dhi gode mesa kaka winjo ka Fred ne wacho ni koro kata kodhi manyo keny machielo to en gi ji monyalo kete mesa nikech jotelo moyiergi to chal ni koro oseweye koro ng'ama koro dongo en japiny ma samoro kano en tiere kod nyalo mar keto gi kanyakla kendo dar kodgi kanya monyalo bede kod nyalo nikech osesomo ground kaka nowacho cha Nyarawila options mage mari gi jinigo mondo tony tides yamo magoyene ing'eni chik to miye garanti mar office mana kaka ineno mar William be ni neno kane mar jokethre kabisa ma to ne ji wani peni inyalo gole koro en mana ni koro ng'ini to gini nyalo biro e od bura to kobiro e od bura ere kaka onyalo temo mondo loke kik gole to ka ochuno ni nyaka gole to koro nyaka odog ir jopiny nikech koro ing'eni koro nyaka ogo siasa ma 2027 ni to kowite oko 2027 nyaka omany koro outfit manyien ma koro biro duogo godo gi jopiny ma kata ka koro gitengre gi jatende to onyalo koro force godo ariran manyiso ni ka koro jomrima mowacho mabe ni winje go ni kode te then koro nyalo ng'iyo godo kaka koro mano en bobiro go e mesa nyichi neno kama jandong kanche wacho ni Kimani chungwa kaka wuoyo en koro en adog monego bed tamed to Kimani chungwa binjo kodogo lungo deputy president ni en thuol koro paro ni kamochope to divorce is not inevitable erokamano nyakoro ngojwa ngobro tieke gi kanyo weche mag Murima Kaluo bende wan gi Murima wan gi gode anyalo paro kanyo jarbura masuna East no ngisori gi jini sama iwuothe Murimbe oso iwacho nang'o Milima wambe wan gi milimbe moko koni nyalo wuothe Murimbe wach moro mogik governor Victor iwache malay Ngero Mulima eroketni Murima ok Mirima Murima kare duluona ni mang'eny molo jauma be watia Murima mana lewe aparo Victor ni enago erokamano ne jowinjwa ma kawo thuolo gi kinde duto mondo mi giwinjwa ka wantiere kaka wanene ka ma en mana kaka wanene japiny bende ni kaka embe ni kaka onene koro miyo en gima wagone gi erokamano kiwuotho piny mangima yudo ka dhano winjo kaka wanene kabisa koro aparo ni wach mara mogik Victor en agone gi erokamano to gi ami mos mar osiepna Mheshimiwa Philip Kajimba na Jamigori no chung Suna West pale ing'e mheshimiwa maber kabisa wach siasa ma Migori ni omule kabisa wach tendo ODM omule ng'e no chunga gi independent kore na chiel kuom jotelo ma Migori ma wacho ni kinde duto gikete kaka wanene kuom thuolo ma pod en godo pacho kai kaka ng'ene kuom thuolo mar aboro sebedo oko ka pod okodok ka kamano to wakwayo mana maber na Nyasaye mondo mi orit jowa duto kamoro amora magintiere Nyasaye otelnegi mondo wanere kendo juma manyien erokamano Nyarawila wach mari mogik ambe mana gidho Fred kanyingeni sani koro bunge duogo wadwa nena paro ni intre mar wabunge gen gi gik mang'eny nitiere wach mar IBC ma be ma ling wacho ni sirikal ok en kin mondo bed gi IBC gani koro dong kuom wajunge mondo make sure ni IBC no wantiere godo nikech kata ugenya sa gine ugunja sani koro onge mjumbe mondo gine kaka mano otimore mara ria parno nego benwo wuoye wach ugunja mara ria ne wuoye wach mara danicha aparo ni koro sani wa bunge nyaka koro nyiswa ni adieri nitiere kanyo kech aparo ni en gima jo Kenya tidwa ng'i ni adieri nitiere kanyo wauso paundege osoponwa ni paundege wa koro aparo ni wik machako ni wajumbe wa nigi tich matek kabisa koro wan kaka ja Kenya penje mjumbe nini to en ochung kama nade erokamano Ken wach mara mogik en mana jip mana kaka iwinjo no weche motenore kod dongruok mar piny mantie lwet yod bura ahinya nikech giloso chike kendo gitimo lokruok ne chike wach motenore kod chenro mar Adani ang'eni wabro bedo kod thuolo mar goyo mbaka juma manyien to gima duong' mokalo en ni nyalo paro rawera mane chwal uma mar wach uso makama e mbui
Sama ne jo Kenya pod ok gima dhi nyime to en kaka nokwalo winje kane Senator Nyonka gini wache to kinde mane ng'anyo cha en wuoyi moro be king'iye kama to chalni midhiero makagi kacha mano kete chumbo manolal koda lekene kendo ni winjo kwacho no ameuza airport from Windi jino kawe kaka tugo to banka jiudo gono ndo ponyo heto kare na diere ni ntiere kane uso gima mora hinya ni ne oserese kendo sani entiere ka tiegruok mandere ma otimo tiegruok mare weche mag tije mag lwedogi janeri komondi gene okawe moluoke maber kato chako yudo joma okawe ka koro rite kaka jonyuolge gwenge mag Siaya kucho koro mano en dongruok mwayudo gima duong' ma nyalo wego jopiny en ni itema kinde duto iringo kaponi ngi nyalo mar ringo ka nyalo mar ringo onge to temi wuothi ka wuotho tamore to nyalo kata lak maduong' en ni wamed sudo kamano ahinya Kao kamano mane mokelo e giko mar kaka wanene okinyi ma kawuono neno kanyo kamba koromo watimo mos makende wa hadho samatin kamano ahinya ne director mar Obado kod jogo picha kanyakla kod in kaka jawinjo kendo janeno marwa obedo kod okinyi makono kachiel kod nyawadwa Joyce ma bende biro tayo chenro mar mbakoro bankiri mano kende kod mwalimu kendo jang'adi kendo jandiko ma Thiring'inyi mano japuonj Edward Okinda mayande bedo puonjwa weche kaka dang' walos mwandu chaka ndire wodo nagi moro no chako chenro mone chaka nyakwar mgajwang tikete kinda gi sinani to duto Nyasaye biro kelo ni gweth mare en owuon mita yudongruok ma ini won gi lek mari mondo chop kare riti makawuono bed kod dichi maber gi guono gi gweth ma Jehova Nyasaye. Kaka wanene wuok tich ka wuok tich chakre saa 2 okinyi kik bai. Jipange na View sasa imerudi kwa mbwembwe na vishindo. Jipange leo kwa nafasi ya kujishindia mamilioni ya pesa. Jipange ushinde na View sasa. Bonyeza *487*3# na uweke 50 bob tu au tuma kwa paybill number 724177 account number ikiwa ni nambari yako ya simu. Utapata content na point 50 za kuingia kwenye draw ya kujishindia 50,000 kila siku, milioni 1 kila wiki na grand prize ya 3 million shillings. 3 million shillings. Jibambe na content nyingi zaidi, uongeze chances zako za kushinda. Jipange na View sasa. Weka 50 bob tu na huenda ukajishindia 50,000 kila siku, milioni 1 kila wiki na grand prize ya milioni 3. Sheria na masharti kutumika. Imeidhinishwa na BCLB number 0000130. Akina mama wenzangu, leo nawaletea discounts za maajabu. Citizen Duka the home of discounts inakuletea mama mpenzi package ya wiki hii kutoka Quickmart. 500 ml quick choice milk ilikuwa 50 shillings, saizi imeshuka hadi 42 shillings. 2 kg soko ugali ilikuwa 134, saizi imeshuka hadi 119. 2 kg Ajab home baking flour ilikuwa 172, saizi imeshuka hadi 149. 3 liters fresh fry cooking oil ilikuwa 1060, saizi imeshuka hadi 699. 5 kg ya basmati rice ilikuwa 1863, saizi imeshuka hadi 1199. Ukinunua hii package ukitumia Citizen Duka utalipa only 2208 shillings, meaning utakuwa umesave 1071 shillings. Piga
*87*5# na ulipe saizi kama stock bado iko. Ukishalipa utapata confirmation message ya kukuambia sasa you can go to any Citizen Duka counter ya Quickmart yoyote yenye iko karibu na wewe and you get to pick your product. Lipa saizi na ufurahie discount yako kama stock bado iko. Citizen Duka, the home of discounts. Is Kalenjin your language of the heart? Then we have a sweet surprise for you. Wow, Sobetab Thai, a story of two hurled into unbearable pain. Mama chininye, mama charusin, ako mama chaga ingwangine. How far will you stretch for the one you secretly love? Watch this heart-throbbing story, Sobetab Thai, only on Viusasa. Beautiful, extraordinary, wonderful woman to be with. I could have bust my gun, but I won't. We've been smoking herbs from a very long time now. Let me floating on cloud nine, dancing on the rainbow. I could have been, I love me, oh, I love to be. Turbulence to the future. Digital what? Bang, bang. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Naitwa Daniel Kimanzi, nimetoka Kitui County. Mimi kazi yangu ni an engineer by profession. Shambiki ya Fieta, nilianza kucheza mimi na pesa kidogo, nikimprove kidogo. Nilikuwa nakula tu natoa, nafanya kazi zangu, lakini mpaka saa hii ndo nimefika mahali nikakula pesa mzuri yenye inaweza nisaidia. Saa hii nikiwa nimesimama hapa, niko na furaha sana. Nimeshida 1.5 million kama venye mnaona kwa hii check. Hii pesa itaenda kunisaidia sana pamoja na familia yangu. Niko na watoto shule, italipia fee. Biashara yangu ya construction pia huwa inahitaji pesa mingi, itaniboost kiasi kikapital na pia nitaendeleza mambo zingine zangu. Win big in seconds. Aviator ya Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Changamkia Aviator on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. E piny kae, tije magandika medo bedo manok kendo e okang' mamalo. Dhano koro manyo yore manyien mag tiyo gi nyalo magin godo mondo giyud omenda maginyalo konyore godo e ngimagi mapile. Riwri kodwa e chenro mar pogore ka waluwo sigana mamulo chunji mopogore. Inspiration, mostly I watch movie. The other one, anongo inspiration kumadaki in slum. Kaka giloko nyak makende magin godo to bedo hala makelo negi pesa kendo ting'o ngimagi malo. Inyalo tiye kambi, iwoni tiyo matek to msara en mana macha. Pogore Tich Ang'wen ka Tich Ang'wen, saa 2:30 okinyi, mana e Ramogi TV. Kik bai.
Nyakaramogi Ajwang' dakika en 18 tok saa 4 mar okinyi makoro nyiso ni wasedonjo achiel kachiel e twak marwa e chenro mar mbaka oromo okinyi makawuono. Mbaka modogoyo okinyi makawuono Nyakaramogi Ajwang' otenore kod rowere. Rowere olos mwandu e yo machalo nade kata ere kaka rowere nyalo konyore giwegi mondo giyud yore mopogore opogore mag konyruok. Magi biro kaluwore ni juma mokalo ne waneno ka jatend piny Kenya William Ruto nodhi e gwengego mago mag Korogocho kama nowacho no bro bedo kochako chenro mar neno kaka rowere nyalo tiyo gino ma ko eticha. Rowere maderom 20,000 manoko chakore tarik 1 dwe mar 10 higani kaluwore kod nok mar tije mar mondo mi rowere one kaka nyalo dhi mbele kod ngimagi mapile ka pile kendo giyuda kaka ginyalo yudo omenda magikonyore godo. To kopogore kod mano bende ne waneno e limbe mar jatend piny Kenya William Ruto e kaunti ma Kisumu mane kinde manokalo chien bende nosingo no bro bedo kochako tich onogo mano mar Climate Works Mishinani mano ng'ere gi chon kata nyachon ni kazi mtaani. Magi duto nyiso ni rowere onge kod tije maginyalo tiyo. Mane momiyo nyaka sani koro jatend piny Kenya William Ruto osebedo kasingo ni onyalo biro kod chenro mopogore opogore manyalo konyo rowere oyud tije. To kopogore kod mano bende yande waneno ka jatend piny Kenya William Ruto mane giko juma mokalo ne odhi e limbe mare e pinyno mar Jerman kama bende ne owacho ni pinyno mar Kenya ka achiel kod sirikal mar pinyno mar Jerman oketo kokgi e winjruok mabiro bedo ka neno ni jo Kenya kata rowere biro bedo ka wuok ka dhi tich e pinyno mar Jerman. Magi duto nyiso kaka rowere onge tije mane momiyo nyaka sani koro chenro mopogore opogore iketo piny mar neno ni rowere oyudo tije yo makare. Mane momiyo kinyi makawuono Nyakaramogi Ajwang' antiere kae kod daktari Edward Okinda jalony e tiego rowere ahinya to kotudore kod loso mwandu kata weche go kaka rowere nyalo loso mwandu e kinde magidhi mbele kod tije gi mapile kapile. Yiena mar mondo mi arwak wendo mantiere gode studio kinyi makawuono e kawadhi mbele kod twak maro. Yaore daktari ichio nade kinyi makawuono? Oyara ichio maber kabisa. Ang'eni mae mari mokwongo mar bire Ramogi TV. Amen. Ami thuoli mos Nyakaramogi Ajwang' mano mapiyo piyo. Moso jo gini duto, joluo duto kenda mor kabisa ka biro kaka wuono mondo wabedie gi conversation mar yudhe sana kaka ginyalo jiendelesha kimaisha kaka ginyalo orre giwegi mondo giyud giwegi. Yes. Machigne twak okinyi makawuono Nyakaramogi Ajwang' mana kaka iseneno mane wendo mantiere godo kinyi makawuono inyalo chwalonwa ote paro penjo moramora kokale namba mar ote machuok 236000 kaka pile mbui marwa mar Facebook ibiro yudo wa achiel kachiel Ramogi TV X @Ramogi TV. An bende nyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Odur, mbui mara mar X ibiro yuda @Joyce Odur_. Kwachako twak maro kinyi makawuono daktari rowere nyalo loso mwandu e yo machalo nade ahinya gi sani wang'eni nitiere nok mar tije gadiera nikech kiwinjo rowere osebedo ka ywak gino mano miyo kata jatend piny wacho ni koro bro bedo kochako chenro mano mar kazi mtaani kata bedo ni koro ibo bed ni luonge ni Climate Works Mashinani. Adwa chako motegno kabisa kanyiso rowere nitie gimiluongo ni mind your own business. Yani timo handike endi. Samoro kinyiso ng'ato ni mind your own business onyalo paro ni yanyi lakini en timo handike endi nikech ki itimo hand ng'ato kitiyo ne ng'ato ti labor for him yani keto teko ni to kuome ti keto bet mumeo lakini ki labor for yourself ti keto teko duto kuomi ti gine imeuriki in nikech anyalo mana nyiso yudhe wani kamora mora ma intie ichako gi matin mantie no. Tadwa chako mana gole example mokwongo mar kijana moro ma nodhi manyo tich kaka jaywecho e kambi moro mar information technology. To ka nodhi manyo tich e kambi ni jogi nonyise ni nyaka ibed gi email address nikech ndalo cha yudo email address ne tek kabisa ok yot kaka sani minyalo yawe sim. Koro kijana ne onge gi email address koro jogo notambre moko miye tich to kano gimiye tich kaka ng'e sani yudhwa mang'eny manya tich koro be nong'i alwora ne to yudo ni ne nitie estate monodakie mon ne dhi e supermarket mondo gikel nyanya to ne supermarket bor ng'eni ndalo cha supermarket be ne tin. Koro kijana nodhi supermarket owaro nyanya ori package to oduongo dot ka dot ouso ni mon gi. Koro mon gi ne mor kode kabisa machane kara nyanya nyalo ga biro kod gi offer magi chule nyaka dabu ting'en samo dhi e supermarket cha
to bo onono gani jogi golo nyanya gi kure. Koro chieng' moro obo kama odhi kama nyanya wuok e puothego ne gin mabor kabisa. Koro kochopo e puothego koro nyiewo from puothego kar nyiewo supermarket donge koro halo medre. To sama en kanyo no be kendo pod openja gan to jogi ere kaka gipuro nyanya gi. To kendo oyudo ni openjo gi to inyalo kodesha puodho kata inyalo nyiewo puodho. Koro kodesha moko to nyiewo moko koro pidho nyanya owuon. Ing'eni koro owe gole supermarket kendo owe nyiewo kuom joma ne pidho nyanya koro timang'o koro pidho mage kende. Ai chieng' moro kano biyo nyanya gi to no ka kodhi wuok to kara kodhi be nyalo los. Ochako factory maloso koth nyanya kendo kobiyo to no ka tomato sauce gi tomato paste be timang'o wuok. Kendo chako kambi ni ma tomato sauce, tomato paste. Koro kijana no ondiko ji mang'eny kabisa koro gitie e sasa achiel koro gidhi kamoro amora. Kano osendiko ji mang'eny ma bang' higni 5 kende nyathi nochako waro nyanya gi siling lese 1,000. To bang' higni 5 kende kambi ne emono yombe piny mangima. Mo uluonge for celebrations mondo bed awarded as the leading company. Nyaka president ne nitie. Koro kane gibiro kanyo komie nafas maloso. Nikech kata kambi mane ndike mar IT cha be jotende be ne nitie. Ting'ene ogoni mangero kamano ni agonu ero kamano jo IT company nikech kad no ndika sani di koro pod weche kambi u. To the fact no kundika koro sani ok ne kambi na otimang'o obet the best company in the country yombo kata maru. Nikech ok ne gima nyalo wacho ni yudhe ni e piny ka yani onge gimoro ni jirom. Jomoko nyaka bed yani some people must be better than others. Nikech kati wacho ga kinde mang'eny ni kata lwedo ok romre. Nikech iyudo ka ng'ato loyi to ok onyiso ni imbe onge gima chielo minyalo bede yo makare kata minyalo timo maber. Koro ji ok rom, lakini nitie rom ma wan go. Yani each one of us wan gi equal chance mondo be the better one. In gi equal chance mondo hinga ta be an gi equal chance mondo timang'o mondo hingi, lakini jomoko to nyaka hing jomoko. Koro an encourage yudhe ni utiatia matek kaka nyathini notiyo matek kama mochopo kama ochope. Nikech be nyisa ni mane Nyasaye ochwe piny no ochwe dhano to omiyo dhano higni 30. Ochwe punda omiyo punda higni 30 mondo odag e piny ka. Ochwe guok omiyo guok higni 30 mondo odag e piny ka. Koro punda gi guok ne gin jotije dhano. Tiwacho ni dhano ne rach kuom animals ariyo gi no treat gi marach seriously. Machieng' moro pundo awamomo dhi ir Nyasaye to petition onyiso Nyasaye higni 30 mimiya gi ng'ano kanyal tieko punguza na gi higni 20 mondo adong gi higni 10. Chieng' no punda ne mor saidi. Koro guoko penje tang'o mor to ng'ani chando aga kama to bas pundo kuodho ni guoko motemre guoko boringo dhi ir Nyasaye ne abende higni 30 mimiya dak gi ng'ani teko kanyal tieko koro be ng'ani na higni 30 20 mondo adong 10. Nyasaye otimo mano koro dhano be nowinjo wachono. Obo ringo dhiri Nyasaye. Onyiso Nyasaye ni higni 20 mane pundo weka 20 mane guoko weka koro magodo higni 40 medie maga 30 mane miya ka mondo an koro adag higni 70 to emimiyo sani dhano dak higni 70. Lakini gimomiyo wacho story ni the youth the original 30 years ani higni 30 mane Nyasaye omiwa ka mokwongo human years. Mago are the best years of our life. Koro ne wabed professionally well qualified, ne watima tek mwapar kabisa mwana wanyalo bet nago nikech kitiko higni 30 to koro idhi chako dak the donkey years higni 20 mane pondo weyo. To kokin well prepared donkey years tek ga. Maybe jaudi dwa nyuol onge mtoka nigi shida gotieno chandri nyithindo rimbi school mama ni otho baba ni otimang'o ji hostal kodi ting'o higni 20 mane pundo wegi nyaka ichop 50. Lakini kanitiyo matek the first 30 years kata higni ma punda go kabiro to gibo bet mayot matin. Then kichopo 50 take out the 20 years mane guoko weyo, you start backing alaka yani guyo ka guok. Nyari oyudo age out of wedlock poko digated nyari itimre nade gi kuodo wiya wuodi okwelo police manya nyaka dali guoko wuod itimre nade kori gwe ma higni 20 korumo ai koro unless Nyasaye medi bonus. Koro adwa nyiso yudhe ni sasa midwa timo gimoro par ni idwa timang'o. Kise amwan gine matimo
to luwa teri, yani for you to succeed you must set crystal clear goals, yani goal chal joma go mpira ji 22 donge ni goal post suppose ni goal post onge waketo footballers 22 pap referee go firimbi mpira wachako gweyo jomoko gwe kochiko Kasarani, jomoko gwe kochiko gine kochiko Ngong, jomoko gwe kochiko gi kadeka pro chiko rum ubo all to onge gimwa chief kata di nikech okuset goal koro goals rowere onego beni timango mar mondo mi gilos mon nikech adira sani kwang'iyo piny masani ngima tek kipimo kata gi kinde mokalo chien manyo tije tek ji bende wacho ni sani white collar jobs tije mag apisi ma ng'ato bet office kacha bende tinde onge kata tek yudo gitimango mar mondo mi giwuoge kata paro ni kata ng'ato kosetieko kata university kacha kosetieko kata kar tiegruok to jomoko pod nitiere ga mana gi paro ni an adhi amany tije office mache moko nyalo bedo matek yudo gitimango gilos mwandu mar mondo mi higni 30 mokwongo mi wacho ka ema koro gitie matek mondo higni modonge seche moko giwinje maber. An gima nyalo wacho tiji wuon kaka nan japuonj to sasa mumi tijino maber kabisa kona tie maber mayudo results maber koro kane results beyo kabisa then ne koro neighboring schools ne manya ne bi puonje jowagi kaka ni tiyo maber magin koro chiemoro oluonga Moi Forces in Lanet misomondi ne principal koro kane oluonga kuro to kase loso ko nendo ka asechako ndiko buge moko to ne tingo copies 50 kase loso ko tanyiso gi ni ng'ata madoro buko obi office ta kowo kanyo gi misomondi ano kanye thi school duto lo office kwa gidonyo ka gichano line gichako nyieo buge go uso buge 50 gatieko mondi openja ni in gi moko achano ka birgo lakini nitie. Imagine chieng'no nachoko pesa Moi Forces makana doke ot gotieno ka kwano pesa ayudo neno msacha mai higni 2 kore momiyo na amwa kiny na ndiko barua ni principal marwa Professor Mukibi ni an kora weyo kora do mind my own business omiyo na nyiso yudhe wa ni solution mar sitwa duto en mana en alworawa tadwa migi example mar nyathima youth wadgi be motieko form 4 ka jahigni 18 ko nyathin kanu tieko form 4 oyudo ka odgi ka gidhier saidi kata gimichamo onge ma wuongi ne obedo frustrated makoro wuongi madho mana local buru wanolonge ni changa kan giluonge nango kucha to nyathini bong'yo mana alworane to neno ni kare wuongi nomiyo ga chon mano gero ot maduong 12 bedroom house to koro onge gimichamo 12 bedroom house no koro onyiso wuongi ni baba dongwa lok odwa ni mondo bed hotel mawuon gi yene gi loko to bed hotel koro nyathini kijana ne en odhi airport odhi town omanyo welo biro chiemo to biro ninde odgi min gi nyamin gi e jotede ot ka to kane welo gi biro ne gi treat welo gi maber mana ka gima jomo biro lemo gi e dala gi e ot kata jomo biro hotel koro sim no chako gore kamoro ne kichope town cha lem family cha gibo treat maber koro chako yudo welo biro nge koro ginyalo chieme ot koro bang'e to nyathino kani koro jing'eny kabisa to koro amo mondo hire rooms moko bas bang'e no gero magi by the time ana somo stoch nyathini no segero 100 yani otende 167 piny mangima achiel kuom gin Hilton Hotel ma Nairobi yani nying nyathino ne en Hilton koro kine gik madongo gi duto no chako as the thinking yani pach ng'ata achiel to gidhi mos koro gima michako tichaka matin actually onge kaka ng'ato nyadwa ni obed gi siling 100,000 mondo chago gimoro chak gi siling 50 kata gi siling 100 king'eni kata gino nyuol ga nadi koro ng'ato kaka awacho Hilton iluongo ni final product koro ba penjo yudhewa ni chakre sani higni 5 mabiro higni 10 mabiro higni 15 kata higni 20 mabiro what kind of final product would you want to be idwa bet final product mabed admired like Hilton nikech samoro kata inyalo wacho ni awuoyo mana joma okogo kata awuoyo joma chon ing'eni sani ng'ama timo business sani is likely to do mang'eny mokalo nikech sani ji ng'eny chon ndalo chato ne ji tin koro sani kaka ji ng'eny whatever me decide ni dwa timo kitime passionately tiboyudo ni idhi kode maber kabisa nikech be gima ng'ega ni paro madhano nigo yani human mind
is very powerful. Anyalo wacho ni pacho dhano chal Nyasaye. Ikao yani kikao tone mar pi. Igole Indian Ocean. Itere laboratory. It will retain the same characteristics like the ocean water, which means Nyasaye in ocean to one dhano. One big drop of water from that ocean, and therefore wachal gi Nyasaye, freedom ma Nyasaye omiwa and freedom of choice, yani thuolo mar yiero. To wacho ni anyalo kata katimo kata kanyal. To there is no onge philosophy ma ng'ato nyalo timo gima paro no konyal timo. Koro ndo nyiso yudo ni gimoro mitimo iwacho ni yes I can, kaka Obama no wacho mer yes I can. To be kichako timo gigi ok yot tek. Lakini an pod I believe gani obstacles are power generators. To mana obstacle kanyo nikech yudo ni thoth rowere adiera ng'ato kotieko skul to onge kata tich, onge gimoro amora e lwete. Ti yudo ni seche moko nyalo bedo kod paro moro maliw mar chako gimoro kwatiyo kod ranyisi kata sigana misemiyowa. To gino mathau ga rowere mathoth en wachno miluongo kanyo kod dhogere ni capital kata pesa mochako godo. Kanye ma nyalo ga bedo hinga maduong' ahinya kata obstacle maduong' ahinya. Rowere no timang'o mar mondo mi kata bedo ni mano weche mag pesa kata obstacle nitiere kanyo to neni onyalo chaka gima entiere godo mondo dhi mbele nikech kinde mang'eny ok nyal advice ng'ato no kaw kata hola e bengi kacha no chako godo gimoro nikech inyalo chako to koruombore piny ibo chulo hola nade loan ok ikaw. Yan an gima believe passionately ni kata siling 500 ng'ato nyalo chako go to nyuolo kata 600 tidhi mos, yani gigi ok dhi piyo nikech pesa dongo mos. Koro kik wabed gi paro moro nikech ka mi 1,100 kawuono chago ohala, definitely ohala no dhi lwar. To kichake gi pesa matin kata na siling 100 kata 1,000 to ibo gero rieko ming'e kaka ohala no bodhi mbele. Omiyo an kayude ywak gani aonge pesa ohala tana paro ni that is not right nikech pesa ma ohala ok dwa pesa mang'eny, ichako mana gima tin kabisa to gino donga mos nikech kendo kaka awacho ni kijana ni no ogero tende mang'eny gi dongo bo chako nikech ne wuon gi madho changa to onge gimoro amora ot. Nyathi ma wacho no dhi kaka swepane dongo bendo dwa tiji ywecho kori be youth kata committee kata kido tich kaka nitie moro be mane omitiji dala otieko form 4 to yudo tij dala ni ng'ato nyiso ng'ano an keke chula msara nikech koro chiegna achiemo dalawa koro in gimi tim adwa tiyo ni higa 1 to kiyudo tich kaka ng'ama youth kata tije matindo to ma ji non tindo gi tiye maber until you outgrow your work, then ng'ami tiyo no samoro nyalo medi promotion moro. Koro nyathini kano siti higa 1 momiye pesa ne to no decide no dhi e town temo happy in the city. To kochope town ka pesa mano save ka onyiewo ice cream to uso ni jomo biro gi gari to uso ni jomo mtokni to kotieko kendo waro moko to yudo profit mage gotieno to ninde railway station kaka chokora nikech noonge kata kama nyalo ninde. Wan gi yudha dima nyaka giwegi gi town ni megi gi town to gi beta nikech ok giwuok oko mondo gimany kata kidhi mane construction the construction kata ting kidi non nikech physical the fact ni somo does not mean physical strength onge. Koro nyathini kano timo gino abe mana somo stoche chiemoro jogaseto luonge ni Ray Kroc in gi pesa di to luongo auditors mage ondiko ndiko auditors 500,000 out of these 5,000 auditors 200 of them belong executive auditors. Out of these 200 executive auditors each one of them has got an aeroplane of his own to magi nyathine mondiko gi duto te. Koro auditors onyise ni bokawa 2 years wa calculate assets magi liabilities magi mondo ane how much money you have. To nyera people say I'm rich and I don't even know how much money I have, lakini wacho all the same anyal narwako one pair of shoes at a time. Koro an gima neno kuom shida ma wan ge Kenya kaka yudhe onego giwuok from give me department nikech politicians to misuse gi ketho gi kore nan give me kata kidhi gase akacha yuru ka jomoko kite to ndike nying jotelo go ne to kichung kata ke odrisa matin to ni alego ni nono kia siane nono kia game ni nono mano paro mok leo to kaka one home kacha even agriculture personal anati agriculture kaka nwachako group mar Hasa Avocado mwapidho kata kipidho mna bao
e puodho bang' higni 10 bao no kitongo kata bao achiel nyalo mi kata 10,000 mumena ajiga yudhe wani sasa makata if you are married and kikendo mi inyuolo nyathi pidhine bao 50 in case nin un gi puodho kendo kinyuolo nyathi machielo kendo pidhine bao 50 kochope secondary makoro wach fees dwa chakre cha to yudo ka bao gi bose timango osedongo ma koro inyalo yudo ka kingado gi gine nikech ano kanya nyiso ngato ne temo magi nikech rieko ma jopogre nitie jomoko mar a better other things than other things koro ngato ka ngato kaka ndalo moko natimo workshop moro Siaya to nitie bwana matiyo gi Ministry of Lands ogochona ni oranyo bire workshop ni puonj ni training ni to nyitime nade nikech awege ot pile to kawuono kongo na wuok e ot to kaduogo godhiambo tayudege ot kendo kawuono aduogo godhiambo kayude koro ko biro almost gotieno to keta piny ne ori hola siling 10,000 buduoko ni after 1 week mo holo nyathino pesa koro noduogo discover mang chiemo ne asepuonjo nyithindogo nyathino no wuotha sia kanyo mo wuotha pa notimo research moyudo kaka inyalo kaka ji nyalo manre mayudo ma winjo no dhi nyaka Busia ma onyiewo gik moko Busia nyaka yo Uganda kocha koro kelo to uso ore onyisan after 1 week nyathino noduoko ne siling 10,000 to nyathino mdhi mbele gi business ne nyaka sani emomiyo business ma ji nyalo timo to ngeny to gin diverse yani gipogre an gi mama Ganes kaka president nyenjo ka wacho ni nyathi modak e ot ka over 25 to min gi giwon gi bochulo ushuru ayie gi mano nikech kin ngama duong over 18 years how do you stay in the house kata kidhi mana e town ng'iyo mtokni kata ng'iyo window shopping dhi tiboneno gik ma ji timo kuro ta then ibo dore mitiyogo and then kendo gima nyalo nyiso jowa kata yudhewa bed kude ma expensive kata kidwa madho soda siling 300 timadhe Hilton adwa ni Mark parono gi kanyo inyise mar mondo mi kwa wuok e yuo moka osani ibo bedo kingiso rowere nango momiyo gibed kuonde ma expenses chemoko bedo kuro nyalo miyo giromo gi joma beni malo to konyo gi kosango matimore Mark parono gi kanyo dwa leronwa e yo makare nyakora muge jwang yena mar mondo mi akaw yuo mokuongo e twak marwa mar mbako romo kinyi makawuono waduogo wadhi mbele kikidhi mabor. Tuambie kwa majina unaitwa nani? Anchep 9. Umetoka wapi? Mtani wapi mami? Ni Trans Nzoia. Unafanyanga biashara gani ama uko employed? Unafanya nini uko mami? Ni mwalimu. Walimu washakuwa pilot. Cheki sasa venye nakuambia mwalimu mwenyewe. Ulianza kucheza aviator lini? Nilianza kucheza this year March. Ulijuaje kuhusu shabiki aviator? Nilisikilia tu colleagues wale ucheza. Pale job So pia mamode wengine ni mapilot huko. 1.2 million na una plans gani na hii mkwanjezi mami? Kitu niko naye kwa mind tu ni shamba alafu na nitulie. Congratulations to Ann Manze. Na nikiwaambia aviator ndio form. Kuwa captain. Mbona utaki kufinya mafuta? Aviator ya Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Changamkia Aviator on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Mondi yudu wenda mar Nyasaye majalimbe kaka sikiza tinu mari D star 860 star 419 hash. Parnia Ramogi TV e od jowende duto. Jipange na View sasa imerudi kwa mbwembwe na vishindo. Jipange leo kwa nafasi ya kujishindia mamilioni ya pesa. Jipange ushinde na View sasa. Bonyeza
*487*3# na uweke 50 bob tu au tuma kwa paybill number 724177, account number ikiwa ni nambari yako ya simu. Utapata content na point 50 za kuingia kwenye draw ya kujishindia 50,000 kila siku, milioni 1 kila wiki na grand prize ya 3 million shillings. 3 million shillings. Jibambe na content nyingi zaidi, uongeze chances zako za kushinda. Jipange na view sasa. Weka 50 bob tu na huenda ukajishindia 50,000 kila siku, milioni 1 kila wiki na grand prize ya milioni 3. Sheria na masharti kutumika. Imeidhinishwa na BCLB namba 0000130. Ramogi. Regulation okodhi through gimiluongo ni public participation. Beikori mar donjo matut e weche madongo e Uganda wa. Ribadhi mawuok NTSN ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulongi majopiny. Sama kikowa gigo nyaka japur. Nikech japur ni obro puro kande ni otere kare. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kachiel kod nonro maintiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gigi waduto te. Ok diang' wachnya every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Wanere kendo. Tich adek ka tich adek, saa adek otieno, mana e Ramogi TV. Nyakwaramogi Ajwang' erokamano ahinya kuom medo bedo kodwa e twak marwa e chenro mar mbako romo kinyi makawuono kama twak kod mwalimu mano Edward Okinda jalony e tiego rowere. Anyisi ni nyalo chwalonwa ote paro penjo moramora kokale yorewa duto te mag tudruok okinyi makawuono. Kapok ne wadhi e yueyo matin mwalimu, we kiwacho kanyo ni ng'ato kata kadwa modho pi to seche moko kariyo kasi tok ni nyewa pi kata soda e ndara kacha ni dhi ane kumoro mabet akara wach ni oidho klas matin. Be isedwoko kanyo nikech kidhi afadhali instead of the kama idhi pong iro gi be mayot dhi madho kata soda Hilton kata Intercontinental. Tingen dhano gin social beings. Kuribo chiemboro ng'ato nyaka mosie mogoye mbaka matin mapenje to ini timo ang'o for a living. Nyise ni kinyi mondi ofisa abo timo ni kama. Koro gero pachino and very important. Nikech gero parono adwa nyiso yudhe kaka ng'ato nyalo nyiewo od siling milion 10 for free. Onge gimichulo kata siling. Nitie nyathi moro mano dhi training kaka koro nitie training madhi bet go sia. Nitie nyathi mano dhi training mopuonj. Koro nonyise training no ni ibet mana gi yani people ji wuotho kamoro achiel ka giwinjre. Koro kiwinjri gi dhier tiwuotho gi dhier, kiwinjri gi jomeo tiwuotho gi jomomeo. Koro en nodhiga kuonde mawachogo manoromo gi jomomako osiepe gi jomomeo. To kik imako osiep gi jomomeo ni kwaye pesa mano kata simbe ko bi mako. Mako osiep kode mondo nyisi kako be oyudo mwandugo. Koro nyathini kano osedhi kanyo to puonje ni bet na gi jomomeo. Koro nomako osiepe gi jogo. Ai siepni moro achiel chimoro nyise ni adwa nyiewo ot mar milion 10. Tan adich an jatij sirkal adich. Inyalo manyo na to nyathino nyalo manyo karamany. Koro nyathino kano dhi menyo ok idhi manyo ot kuonde mimanye udi. Idhi e courtrooms kata idhi auctioneers, yani jomidwa uso giki. Koro nyathino yudo nitie bwana mano nyiewoga ute 2 20 million 10 million each. To nosechulo 16 million to betije no lal makoro ne utego bedo auctioned. Koro kano yudo details information mag ng'ani to dhir ng'ani to nyise ni awinjo ni ute ni 2 dwa uso to kami milion 10 inyalo yie miya ud 2 to ng'ano yendo ng'adi yie nikech ka awe mo uso siling milion 4 ya ke inyalo kel milion 10 no ayo dhiro siepne momeo ni to nyise ni aseyudo ni ot exactly kama ni dwaro cha. And then bwana no milion 10. Kori be nyaka ibed nyathi ma ji nyalo amini nikech nyithindwa gi ng'eny gi rieko be nyaka ibed ng'ama rieko kata na siling 500 kimiye to selal go nono. To koro kine ma nyathi ma is so good, so committed, so faithful ma ng'ato nyalo entrust gi 10 million. Koro kosemiye 10 million to odhir wuon utariyo ka omiyo milion 10 gidhi ka auctioneers gichulo milion 4 dong'ano dong milion 6
to ng'ano miyo udadi. Ariyo. Koro ka achiel omiyo ng'ama no ore cha to dong adi. Achiel. Dong achiel koro oyudo od 10 million for free. To kiyude to kidagie. Kata okigine kata okirente. Iuse koro to the real buyer. Yani koro ng'ama dwa nyiewo ot gi 10 million. Dong koro ni 10 million ofuki. Kendi doke courtroom. Kendi doke auctioneer. And then koro kamane ohandi to koro mbele go handi no mak obo chop kamoro ma yute maber. Koro gima nyalo emphasize en ni onego clean pachwa kaka yudhe mondo watim gik manyalo konyowa mondo wager mwandu. To kine loso pesa bi wanyisi ni onge ng'ama ok los pesa, ji loso pesa te. Koro gima wafail ga emiluongo ni wealth creation, yani loso mwandu kuom pesa mwaloso. Nikech ng'enyo ok wa budget kata gimoro. To kok i budget pesa ni ichal ng'ama puro puodho to pidho ganda goduma then weeds yugi bo gine nyaka igol yugi go. Koro nitie gimiluongo ni wealth creation. Ma wealth creation ka en ni pesa nigi chike ne. To wan gi chike abich mag pesa. Chik mokwongo ni for every 10 coins I earn, I spend 9. Yani kiyudo siling 10, tigi siling 9, ikan siling adi achiel. Inyalo kete mshwari, inyalo kete KCB M-Pesa, ay bang'e kosebet maber mabup maberbere to kete sako. Nikech pesa be kikete bank, pesa ok kanie bank. Kikete bank tibuga gole sate koro bet maonge. Koro kikete sako ka to nyaka igol notice ma dweche 3 kata dweche 2 na adwa wuok. To kane shida manyalo bet go kawuono kaka mwalimu ma andik ni sako mara ni dwe mara 12 adwa na wuok. To be kin gi shida tikawo loan e sako kanyo. Ndalo moko naketo pesa kamoro Standard Investment Bank. Ma imagine mana na save ga 1/10. Aketo mochopo 1 million. And then within a year, I was shocked. Kagino nyolo 200,000. Koro kine idu 200,000 no. And then you don't eat the children of your savings. Okini kudu 200,000 kori chame. Ichal ngama dero nyol tichamo nyathi dhiang. Koro pidh mama mar 1 million. Pidh nyathi ma 200,000. Up the other year, obo dhi nyuolo nyathi machielo ma 40,000. To macha be dhi nyuolo nyakware mar 8,000. Koro kiriwo magi duto iloso mwandu. Tiyo gi siling 10. Gitiyo gi siling 9 chal. Nikech pesa ok romga. Me, I would rather have the headache mar tiyo gi siling 9 than the same headache mar siling 10. Nikech ng'enji wacho ni ok anyal save nikech aonge go. Nitie kaka mama makata chielo ga tong' 10 ni family pile. Chiema mama ni bo chielo tong' 9. Nobody will notice. Onge ng'ama bo notice ni kawuone ko chiele maber nyanya gutungu jibu chiema roma. Lakini okano tong' adi. After 10 days, 10 eggs. After 100 days, 100 eggs. Kama ng'ato lime after 100 days. To the war ni di land. Mama chong'eny gi tong', lakini she has only been saving 1 egg. And then we don't save, okwa save for the sake of saving. Nyakwa make our saved money to multiply, even like the flocks in the field. Kuru multiplication mar the saved money. And ma wachon kuri kete sako to at the end of every kata corona kete Standard Investment Bank. Kuru after 1 year totimango. And then I would also wish to caution the youth. Nikechi wacho ni kuma chika bich mag pesa gi. The chik mara bich wacho ni money flees the person who would force it to impossible earnings. Mano tiende nalo. Yani pesa ringi kidwa chune mondo nyuol nyathi maduong'. Emomiyo gichacho na 200,000 jomoko nyalo wacho ni kara pesa inyalo ket pesa kunde pesa nyaka onyo nyathi matin. Pesa okenya nyathi maduong'. Okine kiketo kata pesa ni betting. Be 100% sure pesa no lalo kibe yude. Anyaka anja game to nyaka na bed game na winjo nitie japuonj achiel kende sa gongo mano owin 1 million achiel e betting. Manyingo wuok kamoro mesa ng'ano yudo 1 million to joma bet pile yudhe waketho a lot of money. Koro kata yudhe kata manya joboda boda gi pesa to giloso lakini they don't create wealth nikech that same money miloso is wasted through ng'ato wuondi ni kiketo pesa kama to dhi nyuol. Ndalo moko ne ntimo miluongo ni DCCI mane ji oketo pesa jomoko kawo nyaka loan e bank ni tero kuro pesa gi nolal ma jomoko be no odere jomoko no tho jomoko no gine. Koro sani be ntimo matimre Eldoret ma ng'ato no wuondo ji ni kiketo pesa to nyuol kama. Koro kiket pesa ni kamora mora mi par ni pesa no dhi nyuol piyo. Nikech mano chalna kata mama man gi ich ma nyathi. You don't expect ni keto 100,000 to mama no nyuol 1 million. Mano dhi barre to dhi to koro pesa ni dhi lal. Koro bed joma terre mos
watiyo gi gimos kik wadhi gi ng'wech ahinya. Koro ok ine sani isenyisowa yore mopogore opogore ma ji nyalo loso godo mwandu. Kata kamano sani wang'e ni piny lokore to nitiere yore mag mbui ma ji nyalo tiyogo, nikech iwachoga ni kata kopogore kod yudo tich aching' kin mana kata gi simbi mar ong'we yamo, in kata gi laptop ni maro, tinyalo manyo tich e mbui, digital jobs. Mago bende nyalo konyo rowere gi sani mar mondo mi omany kaka ginyalo loso mwandu makare. Mago nitie. As long as you set crystal clear goals, yani bedo ni me gima dwa timo, tigene gima dwa timo no, titime gi sironye, yani time gi siso, mago are paying, tije go nitie. So long as you commit yourself, you commit your time and you do it diligently, yani time, to mago duto nitie. Koro emomiya wacho ga no kanyal lose yo achiel milose pesa. People, yani ji nigi talanta. Yore mopogre. Kamari eni IT, kaka lese koro my son, netiyo ga kamora, nichulega kia 150,000. To luo kaka an wacho na I mind my own business. Dongo bote muna business mar gine ilong ni Sinosoft, bote muna business mar gine mag website and these things, yani tiyo online. Koro tije giduto to nitie, as long as onge ma promise ni dhi mi pesa mapiyo mano to ai rowere gi tim mar dwaro gino mabiro mapiyo nikech mane gima rowere dwaro gi sani seche moko obedo piny to neno nyawadgi mano somo godo to neno ni kuma nyawadgi no chope seche moko pesa ma en go lo mare koro embe odwa gimo nyalo timo mapiyo to mane ma seche moko kela jema mano nyomowa kaka koro an gi higi na duto pod atiyo ineno koro kni inyalo yudo ka gima mi pesa mapiyo itimatima gimoro mi bed gi experience e timo gino mitimo mos to pesa bo bira mos iwinjo unless ni idhi kate kwalo pesa tingen mano koro idhi kamarach lakini kidwa yudo pesa gi luchi mar adier it's not even a question of working hard lakini a question of working right yani timo gima onegi tim titime gi sironyo maber tiboydo ni idhi adha maber gi gigo koro iwacho ga ni midhano opportunity mariero between rieko gi pesa obo yierano obo ignore the wisdom pesa and waste the money not even he will ignore the wisdom and waste the money nikech wacho gani with knowledge and wisdom money can be acquired by those who don't have it yani gi rieko pesa inyalo yud ngama onge go but without knowledge and wisdom money can be lost by those who have it koro onego wangi a lot about this wisdom mawacho ni mondo wabed wise wangi yore mwanyalo loso go pesa nikech wacho ni unto him who keepeth and spendeth not part of all his earnings does money come easily unto him yani ngamo tigi pesa na makano moko pesa biro na mayot to unto him who spendeth yani unto him who spendeth and keepeth not part of all his earnings that's money avoid iwacho money avoids empty pockets koro nyaka beni ufuki ni gi pesa ka pesa moko dhi biro to fuki nyalo bet gi pesa ki save a minimum of 1/10 of all your earnings kata ubed matin kata inja boda kata in mama mboga mowacho gi kido silingi 1,000 ang'o mi dhi bagutie no ti madhi duto teto kendo kiny kata joma tatu gi why don't you save 100 to 100 mi save no is the basis of your future wealth korana I would really emphasize to the youth ni gima ng'ato nyalo timo to ok nyal tamre kata puro mi pidho rabolo mi tong mi tere chiro mi us kata pidho gwen mi gina mi tere mi us yani teach to nyal tamre every human being has something to do adwa nasoma nemo kuom ote ma joneno magwa chwalo no kinyi makawuono kapok watieko twak maro kinyi makawuono moko kuom gi ibo bedo ka i comment kata iwacho gimoro kotudore kodgi Steve Ray Otieno wacho no yaore twak ber ang'o madachaki gi 1,200 penjo ni en mar wendo erokamano ahinya Steve Ray Otieno. Engineer Lazaro Kanyamboko wacho ni Joyce Oduor nyithi luo ne ong'ere kod tije mag fundi mong'ith. System ok osebedo ka favor right from independence. Odhi mbele kwacho ni koro nyithindo masani madwa sieko kod rito white collar jobs. Please penjuru your seniors. Jaluo ne en ng'ama kata otimo laws
to nyaka iyud ni en fundi mar something. Gini ne konyowa makata system odagi absorbwa e civil service to wandikore kendwa. Odhi mbele ko wacho Mani Immaculate Nyasudan wacho no yaure wan kaka rowere onego wane kaka wanyalo loso group nyaka group maka nyawadwa moro dwa malo kibiashara to wachoko pesa to wamiye ochakgo ohala. Mago mana moko kuoma penjo kata ote majoneno magwa chwalo no Okinyi makawuono. Chak gi mano mar Steve Ray Otieno. O penjo ka en 1,200 ina chako 1,200 okanyali nyise exactly chak business mane nikech akia talent mare. Kwemo wacho ni gigi ng'eny onyalo chako business mora ma ofil no dwaro gi siling 1,000 but nyalre. Kata kodom na waro gimo matin to dhi ouso yude siling 100 kendo chako war kendo chope 2,000 lakini nyalre. Mar ariyo the school does not mean ni watimo white collar job. Nikech dendwa pod wateka yani pod gina kati dhi school katoke dhi school anani yawi so that nyaka wacho kisungu gi muzungu moro kata gine lakini teach to itimo moro kaka an personal an japuonj natimo counseling psychology lakini sani am I in my own business atimo hand won to be I believe ni ayudo much more than kadeni bet ni ngato podo ondike teach. Nyathimo wacho about forming youth groups mage yudhe mwadore yani yudhe ma serious. To mane momiyo sani anase lecture yudhe igini 32 atimo gi school high school atimo universities atimo colleges lakini koro sani kaka jo jinsi nchogo kokoni and that thing is coming through the duogo nikech serikal does not train the youth. You don't need presidents kata ministers kata powers kata na jopuonj gidhi seminars gidhi workshop gidhi induction gidhi benchmarking magidhi nyaka kata Dubai to yudhe wakotieko form 4 otieko college otieko university nobody trains them onge ngama nyiso gi gimoro and that is why the youth are going astray. Ingene in America the youth were being trained and there was a president of America mane nyiso gi no sombuge nikech nyayudo ni ngato jakuo kwelo to buge momiyo ngacho edo rieko moloso go mano to weyo emomiyo encourage our youth ben gi bed jomo ohero somo buge emomiyo nitie buge ariyo mandiko moro iluongo ni Youth Inspiration to Success to moro iluongo ni Wealth Creation. Koro buge ariyo gi ngata mo osomo gi nikech actually I'm having a training my youth adwa time Kenya mangima all the 290 constituencies lakini the first one nadwa na team Siaya on Wednesday kaundo nge Monday koro Wednesday ni chakere sadek e hotel moro miluongo ni iluongo ni Serene Gardens Hotel and between Ng'ia gi Siaya koro to abo kao pes bugegi 1,000 buga ariyogi mane ticket madonjo kibiro gi 1,000 tim yudo buga ariyogi tidonjo ta train to yudhe duto te training is important. I'm calling upon the president of Kenya. I'm calling upon governors, especially Mago Luoland, MPs, women reps, church leaders. Ongi ore kodo manya. Wangi ke konyalo train the youth. To train the youth, to lock mindset margi. To the moment the mindset or lock, then wobo idoni youth the maber. Sani me I don't blame the youth at all. Kata shida magin gogi I don't blame them. Kechonge ngama puonjogi. Nobody talks to them. Yani wobologi as if ni ngatimo ko puonj. Kakoro minister the training. Permanent say the training. Tangom your youth are not being trained. Koro part of the money pesa mangeny migini koro I would encourage our governments and our leaders mondo pog some of that money instead of katani youth uwezo fund and without training onego gi branch moro ma train the youth mondo gibed gingeni yani ginge kaka gimove. Yes. Aneno ka thuolo marwa udong mana matin kende twatiko twak mar Okinyi makawuono mwalimu nitiere rowere moko mache moko yudoga kata thuolo mar mondo mi odhi otiegre kata odhi otie pinje maoko. Ere kaka gin ginyalo enjwa ni ka gitie pinje maoko go to kata kuma giae bende gineno kaka giketo mwandu mondo kiko beda ni seche moko kata kotiyo oko kucha to kodwoko ni to onge gima entiere god. Attitude ma wango is not good. Manoto achache dier. Makara joma tiyo oko go. Nitie joma oro pesa. To pesa mi oro ni
jomioro ni pesa gi ketho, not even youth, and even parents ketho momiyo our mindset has to change completely. Nikech, okay, there was a time naheroga wende mag okach gi Jaber Nyalego ang'on koro nachako ga nyiewo matatu moko mora keto Jaber Nyalego kemo nadwa nyiewo gi mang'eny to idhe mana miyo tijno gi madho gi gine na gi ba jono kanyal timo miyo pesa to nitie ji nigi pesa manyalo invest, lakini mindset mar yudhe e marache momiyo ka koro ji neno kata ni they no need to invest. Koro problem ma wan go e Kenya ka en wan wawegi makwanyalo, and that is why achako this organization iluongo ni Youth Trainers. Koro World Link Youth Trainers what time mondo change mindset. So the moment the mindset is changed, then everything else will be okay. Wach ni mogik mwalimu ka watieko. Okanto koro agon mana studio Ramogi erokamano kuom luonga mondo achambwa weche yudhegi to mana kaka sewacho nan gi training cha aj mana jonyuol mondo orna yudhegi duto tetete sia mondo train to nikech samoro ng'ato nyalo dwa contacta kora nyalo chiwo my contact phone number en 0727 05 45 75 anwoyo 0727 05 45 75 to koro banyalo wacho ni ki ibire training tibo yudo buge gi ariyo no tibiro ga 1000 lakini ji duto kinya chopo Siaya. Koro ko kinyal chopo Siaya to pod inyalo oro na siling 1200 tauro ni buge ariyo gi through parcel. Kora duoko erokamano kabisa ni jowinjo duto to gi studio. Erokamano ahinya Dr. Edward Okinda kuom kawo thuolo mari okinyi makawuono mar mondo mi bi watwa kod rowere e wi yore mopogore mag loso mwandu. Nyakwara Mugia Jwang, ageno ni winjo puonj kanyo makare kowuok kuom malimo jiwo kanyo rowere mar mondo mi ochaka inyalo bedo kod gimoro matin tichako godo to kinde michako kamano par ni nitiere matin mabende ber kikungo nikech ikungo mana mos to ema bang' mano to biro bedo konyuolo ni gimoro. Gikanye mochopo godo e giko mar twak maro e chenro mar mbako romo kinyi makawuono elo jogo duto mabendo neno ni chenro ni obiro ni yo makare. Agonwe erokamano ahinya mano moriwo director marwa mar odiochieng' makawuono, jogo picha, jomak duol, jogo mantiere TX kaachiel kod graphics. Wagonwe erokamano ahinya. Ibed kod odiochieng' maber. Oriti masani nyinga Joyce Odur. Lazima tutafute, tukafunge. Yeah. Make it happen right now, not yeah. Imagine exploring the heart